Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakoro moge juanga yore kamara mora maintiro kinyi baja bero kinyi makawuono tarika 2 dwe mar 5 higa mar 2020 koda ang'wen ndalo ma biro ni achiel kachiel kinyi makawuono saa 12 mar okinyi wakelo chenro mar piny kod mano mar mbakoro madhi bedo kae kata ya nyinga Cleophas Oluoch de Kisumo Kanyakwar mokeo nyaka sango tikona ni sango bende kaneya koth omonjo jodak makono konwa ne odhieyo machal nade ka Kisumo bende koth bende medo monjo ji e gwenge ma Nanga, Nyalenda, Kapuothe, nitiere Yotako, Yodunga. En geno mara ni Nyasaye dhirito e kinde kachiel koda ka gwenge mamoko ma bende karachiel nade mopogore opogore. Jomigori pok kona ka gwenge ma Kabuto chal nade bende ukale weche gi midhiero mag oula jogo mantiere gwenge machiegni kod Sori uchewe yo machal nade to jokano uchiwe yo machal nade ukinyi makawuono jogo mantiere Ombaka amose jogo mantiere gwenge ma Ahero ka ukalo bende ka uchomo yo Awasi ukal Boya kanyo ka uchopo Otho ka uchomo malo nyaka Moron ageno ni uchiewo e yo makare ukinyi makawuono to joweto mantiere Siaya mantiere gengni mag Aora Mayala ochal nade nyaka sani kono ne chal mar wach kamoro mora maintiere jogo mane ocheno maru piny bende ukinyi makano kanira rieda ogunwero kamana enya awamoso bende jogo mawuok e kaunti ma Homa Bay chuny boma ma Homa Bay kata jogo mantiere tong' mar Kisumu kod Homa Bay gwenge ma Kobuya uchewe yo machal nade nitie jogo mantiere sikul mano ma Kobuya kanyo ka iwacho ni giyudo kar jot madundo kaluwore kod midhiero mikelo kod pioula gi koth mamedo chwe kor gwenge mopogore opogore to bende adier ni koth medo chwe e gwenge wa makaluo wabedo ne akicha kanyaka sani wang'e chenro mopogore opogore mosekel kar Kanyakwar moge juang' mano madhi bedo kacha ka ineno ni jodak oyudo sir e yo madwarore kawuono chenro ya lach akelno weche manyien adonj kod nonro mag gazet kama gazet ma kawuono Nyakwar moge juang' wabedo kae ka warango gazedni mabende main gazet mar Daily Nation wach momi pek malo kanyo kaka inyane bende achiel kachiel gin weche gi mano kotenore kod weche gi mag oula mabende nitiere e pacho kae to bende kangirango kanyo wacho ni nitiere apeni molor mopogore opogore ka nitiere udi makoro nitiere underwater piny kanyo giwacho nade piny kanyo midhi yuda ne sigana ma odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto oloso kotenore kod weche gi mag osuru wacho chiwo chung' mare motegno kata Ruto farm on taxes in turn doctors pay bende wacho kata ni onge omenda wadhi bedo ka warangi gazet kan gi Betty Akinyi Yatani bende wacho ni orem chopo
orem tamo EACC mano duol mochung'ne kedo kod mibadhi pacho kae mondo mi kik timne nonro kotenore kod wechegi mag lal mag omenda maromo kacha bilion 1.2. Wadhi bedo ka warange kod weche mamoko bende mapod ntiere kar kae ka ntiere oganda mapod manyo joggi. Mano ineno picha mantiere bathe kanyo malo mogik magi oganda ma joggi ne owito ngimagi kara joggi pod olal ma nyaka sani pok oyudi. Kiwacho ni nyaka sani oganda maromo 52 osebedo kanyo ka owito joheragi kaluwore kod pi oula mano pi mabende noywero gweng' mangima Ngea mayudore kanyo Maimayu Naivasha County ma Nakuru ma kod mathoth nitiere ka ote pod medo donjo ne piny Kenya kawuok e pinje maoko. No ote mano mar Papa Francis, nitiere ote mar jakom mar AUC mano Mohamed Faki mabende oro ote mare. Jatend pinyno mar Rwanda bende oro ote mare mag lit kod kuyo ne anyuola ma owito johera magi kindegi ma Kenya bende kale midhiero mopogore opogore. Michael mathoth nyakora mogi jongo mabiro kamono miang' wakoni e chenro ni mar rupiny kang'wa medo nono kendo wakoni ni mathoth pod ntiere karkani mare. Twak mokwongo wadhi bedo kae ka warango kendo anono chal mar piny Kenya. Adhi bedo kae kod welo mokwongo en jakom mar UASU bade ma Nairobi University kata University of Nairobi mano Daktari Fred Ato kachiel koda ka okil Kamaloka Charles Midenga kod wendo mogik mabende wadhi bedo godo karka achiel kachiel madhi bedo kwan nogo weche gen jalo nyoch mag telo mano Wycliffe Nyafwanga. Wadhi bedo ka warango ni chal mar piny Kenya, warango weche mag oula, weche mag joleba odiochieng' manyoro, siasa magore Nairobi ka kod konde mopogore opogore mapacho ka. Wadhi bedo kwa miogi pek sa achiel nyakorom kacha sa 2 mar okinyi ma kawuono. Koro ibedo kodwa ka ichako konwa sani nyaka giko ni wantiere kodi e yo machal nade. To ma ok mano kende ni mar kochopo kawuono chenro mar mbako romo Jesu dwa bedo kanyo katai mano kubedo kacha korango chenro mopogore opogore. To mokwongo odhi bedo kacha korango ni gin gik mage mosebedo katimore e sekta no mano mar counties kata kundi chung' od bura mopogore opogore. NGCDF cha itiyoga kode nade, tiende en ang'o, gik mage monyalo ga gero. To kama wantiere bwaneo ka gigo segero adier, ti jok magero laboratory, ti jok magero dining hall, ti jok magero klese, jok magero administration block. Bendo ng'ega ni mao gik moko ma NGCDF nego bed ni gero kopogore kata gi bazari ma ichiwo. To bendo aneno gi ka gitimore gwenge wa koso omenda gi lala. Mano dhi bedo kae kod jakom mar NGCDF ma en jaod bura machon ma Kisumu Town West Mheshimiwa Olago Aluoch. John Olago Aluoch dhi bedo kar kae kachiel koda ka Mheshimiwa Peter Orero jaod bura ma Kibra okinyi ma kawuono Sadek nyaka Sabich. Jofwambo dhi bedo gwenge uka mauntiere kanyo bende wadhi bedo kwa goyo mbaka no kodu achiel kachiel. Koro chako tudi kodwa sani nyaka rom giko mar chenro SMS line oyawe na 3 kai tudi koda mbui mika duto te yuda kacha Cleophas Oloch. Ramogi TV ontiere live yudo wakacha live e Facebook mar Ramogi TV, X ontiere live bende yudo wakacha Ramogi TV KE, ka YouTube ontiere kacha Ramogi TV Kenya. Itudi kodwa tibedo ng'at ma bedo kod ng'eyo mopogore opogore kotenore kod twak madhi bedo godo kwa medo puonjore kaka oganda wa ma onagi. Mokwongo nitie weche moiko ni mathoth ahinya, to mokwongo magi e thond weche. There is very little to celebrate this Labor Day because of the miseries brought into our homes and workplaces by the flooding crisis across the nation. The problem now that is on hand is how we can relocate these people from here. Nilikuwa na shughuli huko Kagudo. Sasa venye nimefika kwa Athi River, nikakuta hii moto imejaa. Wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha. Nyakora moge juang machiegni weche manien chako sani, weche manien mag rupiny kanyaka sani weche mopogore opogore nkonwa kotenore ni yudo gi yo machalnade gwenge ma opogore opogore kama
intiere rwakini machiegni ber koda sani nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanyakwar ma ukiewo nyaka Chisango machiegni. Piny owacho oyango ni ji 179 osewito ngimagi ka ji 90 bende pod olal kaluwore kod koth mapek masani chwe pacho kae ka ji 195 kod 14 oseyudo midhiero motenore kod kodhno. Ei masira matinende riwruok mar Kenya Red Cross dhi nyime gi reso jolimbe kuonde timo limbe mantiere bunge mag Masai Mara kod Oula kod Masai Mara ma Oula ne okwako e kaunti ma Narok. Kaka Lida Okeyo lero, chenro mar reso familia moro ma ji 10 bende dhi mbele aluora ma Entasopia e kaunti ma Kajiado bang' aora e Uasin Gishu muomo. Kaluwore gi ripod piny owacho e midhiero ma koth mapek osebedo ka kelo e pacho ka, ji 10 osewito ngimagi e thuolo mar seche 24 mokalo, kama koro kelo kwan mar ji duto ma osewito ngimagi nyaka 174. E kwanni 15 gin nyithindo kaachiel gi jomadongo maromo 164. Ji 20 olal e seche 24 mokalo, kama kelo kwan mar jogo ma oselal nyaka 90, ka ji 125 oseyudo hinyruok kendo dhi mbele gi yudo thieth e pacho ka. Kwan familia ma Oula osedar e mier gin 31,341 ka ji 195 11 oseyudo midhiero ma ikelo kod koth mapekni. Koth mapek ma osebedo ka chwe pacho ka osekelo midhiero ne oganda, yore kod mwandu medo kethore. Chenro mag limbe bende osebedo kod ng'ikruok ka oganda mathoth bende Oula osedaro e miechgi. Kaluwore gi riwruok mar Red Cross, ji 61 oresi kuonde timo limbe 14 e gwenge Matalek manie bunge mag lemo Masai Mara e kaunti ma Narok bang' pi Oula dino negi. Chenro mar reso jotim limbe mamoko dhi mbele. E kuonde timo limbe mamoko, hema kod mwandu mamoko ne Oula oywero ka olalo matudo Mara Triangle kod The Greater Mara bende ne Oula oywero. Matimore ka familia moro mar ji 10 gwenge ma Entasopia bende omoko e dalagi bang' aora e Uasin Gishu muomo kendo pi Oula donje dalagi. Maji inaendelea kuhatarisha maisha yao na hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo ningetaka kuambia waangalifu na waondoke katika sehemu wako, wale sehemu za juu, na pia waweze kupokea ambayo wanakuja kuwasaidia. Riwruok mar Kenya Red Cross notemo tiyo gi kalapapla e reso familiano mar Jaduong' Julius Nyerere, kata kamano ndegno ne ok nyal piyo kaluwore gi yiende modongo e dalano. Kalapapla machielo mar Letori Lodge bende notemo chopo e dalano, kata kamano ne ok onyalo. Tuliweza kuokoa wageni ambao walikuwa wako kwa hizi macamps karibu 40 na wote wako sawa, hatujapata vivo yoyote. Jadungweng magwengno lero ni koro gitemo tiyo gi jogo abal marano ka bende ginyalo chopo dalano kendo reso familiano kaluwore koro nitie ni tudruok kod kidek ng'adore kaluwore gi onge mar stima maginyalo chojo godo simbe maggi. Familia more gweng ma Kapar Magai e kaunti ma Elgeyo Marakwet odak gi luoro bang' neno ranyisi mar senyruok mar lowo machiegni gi dalagi ka bende giywago yiende manie kind sirni mag stima makirik gore piny kendo kelo masira. Kiko kambi mar Kenya Power mwanamio donjure wachno. Tukiona hii miti Kenya Power wenyewe walikuwa wameona na hawajatoa. Alafu tena wakati iliponyesha mvua ndio hiyo iliharibu, landslide imeanza. Makosa sio ya miti, makosa ni ya maji. Maji imekuwa mingi mpaka sasa udongo imeanza kuwa nyepesi. So saa yote miti inaanguka. Hii miti ya Power ndio mbaya zaidi kwa sababu ya estima. Unajua estima sasa hii miti inakaribia kwa waya ya stima na transformer iko karibu. So tunaomba ya kwamba serikali waingilie kati. Duol marango weche magapaya Kenha oyangonia paya maya Kedong Ranch kadhi suswa idilor kuom seche 12 mabiro mar chiwo thuolo mar golo siki kod kite maula no le apayano ka oganda kori kwaya mondo mi otigi apaya manarok mau kod Kericho mau. E gweng ma Kanzalo sublocation ma Kikambwani mantiere Kangundo, jaduong' moro ma jahigni 85 oito ngimane bang' ka aula no ywero ode kaluwore kod koth mapek magoyo gweng'no. Asubuhi saa 12 asubuhi niliitwa na mmoja wetu, akaniita hapa, nikaenda nikaangalia, nikakuta kama mzee ameangukiwa na nyumba. Sasa jiko yake ndio iliangukia nyumba, alafu nyumba ikamgonga huko ndani. Mzee alikuwa anaishi peke yake kwa nyumba yake, na nyumba yake wakati mvua iliponyesha usiku kucha
ikabomoka baada ya kuwa na unyenyevu mwingi wa mawe, na hiyo ndio inaonekana ndio ilitokeza kuanguka kwa nyumba yake ambayo ilimwangukia na ikamuua. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet kwa migao mar somo kod piny owacho mondo ne ni skunde ma oula oketho losi kapok oyaw skunde ka bende gidwaro mondo migao mar somo ochiw lendo mar dokie skunde e sa mowinjore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koke report mo kelo kanyo kod Lydia Okeyo nyakoro mo jwang chenro mag wuoth obedo kod ng'ikruok kod weche manyore moko kuom mapeyni manie buore Nairobi kod alworage kaluwore kod koth mapek manyo chwe otieno ma piny orugo nyoro. E konde mag dak mamoko ma Kitengela bende oyudo midhiero mar oula kendo miyo jopiny odar ka iresogi kod apisas mago mag Red Cross. Jafwambo marwa Joyce Oduor nigi ler mathoth. Okinyi mar tich adek, jodak e boma ma Nairobi ochiwo kod buok maduong'. Buok kaluwore kod pi oula mane okel kod koth mapek mane ochwe otieno kendo pong'o moko kuom apeyni madongo. To ken apeyni kende, pi oula bende omonjo jodak e kuonde dak mopogore opogore e boma ma Nairobi kendo kelo lal maduong' ne jopiny. E kar dak ma Kitengela, familia mohewa par sani koro dong' maonge kuonde jot tok pi donjo e utegi kar saa 9 mar otieno ma piny orugodo kawuono. Jodak ma New Valley, Chang'ombe, Balozi kod Baraka emoyudo midhiero maduong' ahinya to ka ora moro mayudore e gwengego muomo. Kaluwore kod meneja mar municipal ma Kitengela, Josephine Sane, gisereso familia maderom 100 ka jodak moko bende yuago kethruok mar mwandugi. Wameadhirika lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu, tumepata board kutoka kwa Red Cross, tumetoa kina mama, tumetoa watoto, tumetoa wanyama kama umbwa, na kufikia saizi hizi shughuli zinaendelea. Tunaenda pande ile ingine ya Baraka Road. Naomba tu serikali ya county itusaidie kupandisha hii bridge ya Barosi Road. Mwenye aliunda aliweka chini sana, so hata sasa hawezi kufuka kaenda ngambo nyingine. Eneo tumeathirika vibaya sana, vitu zetu zimeenda. Irene Wairimu, achiel kuom jodak mazimaman, Yoropiko wuok e ode okinyi mondo dhi e kare mar oraka. Owacho ni pi oula nodonjo e udigi tok koth mapek mane ochwe otieno duto kendo koro kelonegi lal maduong'. Jodakgi wacho ni dinruok mar odundu ma pi onego kale ema koro kelonegi midhiero mar oula. Hii ploti yetu imekuwa na shida sana. Kukinyesha hata ndo inakuwaga ya mwisho, sijui drainage zimefanya nini. Tumebaki bila makao sababu maji imekuwa mingi, vitu zetu zimeharibiwa na maji. Ukweli maji imetulemea, vitu zimeharibika. Mimi hata niko na duka ya kuuza electronics, zimeharibika zote. E wang' apaya ma Eastern Bypass Kamakis, chenro mag wuoth obedo kod ng'ikruok to ka ora moro mayudore e gwengego muomo kendo dino nyabath apaya konchiel. Weg nyamburko madongo manigi oteku ema notemo muomo pigno ka weg nyamburko matindo to nochuno mondo manyo machielo mar luo. Tunataka tuvuke tuende ng'ambo ile, imeshindikana. Kwa hivyo inataka saa hii hata waziri wa barabara asiende na ndege, akuje na barabara ndio aone mahali kuna stahili kurekebishwa. Kwa nimetoka maeneo ya Thika ninaenda upande wa Utawala na nimeshtuliwa sana nikiona maji imejaa barabara, hakuna mahali pa kupita. Kwa hivyo tunaomba waziri wa barabara, tembea na gari, wacha kutembea na chopa. Njoo uone barabara mwenyewe, ujue ni wapi utarekebisha. Na ndio unaona hata huko mbele hii mto umeweza kutupa maji yake kando, ambapo inazuilia magari kupita. Kama tunavyoweza kushauri watu ni kwamba wasijaribu kuvuka kwa maji mpaka maji ipungue, kwa sababu hii maji tumeshuhudia mahali kwingi watu wakibebwa na hii maji. Toke na paya ma Eastern Bypass kende maechala mar wang' apaya makagundo kochomo Joska ka jowuotha e kata jodaka e wang' apaya makoni nochiwo kinyi makawuono kod buoka ka giyudo ka aora Athi River nomuomo kendo koro yo ok lure, gino makoro okelo nura mar nyamburko e wang' apaya ne. Joriembo kod jowuoth odiwe bath apaya ka koro chunogi mondo gimanyo machielo mar luo. Giwacho ni aora ma Athi omuomo kar saa 10 okinyi. Venye nimetoka huko Kileleshwa, nilikuwa na shughuli huko Kagudo. Sasa venye nimefika kwa Athi River, nikakuta hii moto imejaa. Sasa ikabidi nirudi huko Kileleshwa nitafute njia nyingine ya kutoka huko kesho ama siku nyingine. So nilikuwa navukisha jamani kimpeleka Machakos, nikakuta imefurika. Kulikuwa kitu asubuhi saa 10. E wang' apaya maduong' ma Thika machiegni kod Kahawa Sukari, Kahawa Barracks kod Mbalariany ma Kenyatta bende pi nopong'o kar kogwen, gino mane ochuno duol mochung'ne apaya madongo e pacho ka odine.
Midhiero ya payano mathika superhighway ne okwako gwenge mathoth ahinya to mago mageno kuom darano e wuodhe makagi kacha. Gach reru mawuok Nairobi kadhi Nanyuki bende ula nogeng'o ne machiegni gi gwenge ma Bidco. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Weche magola chenro mag manyo ji mapod olal mano bang' masira mar oula ma Mai Mahiu ojiwore bang' jolweny kod apisas mag NYS donjore chenro no ndalo adek bang' masira no timore. E kindeno jatatije mar kambi reru mapachoka Philip Mainga oyango ni gedo mar ndach reru manyocha pio oula ochodo biro kao dweche buora kapok odok e wang'e kendo ochak tich. George Bati miwalera. Rameny mar yango kaka masira ma Mai Mahiu nyocha timore. Yango kaka pii nyocha nomomore kuok e ma Kijabe kendo burore kokalo e gode ma Kijabe kod Kiaru. Mukoto goro mar olalo moyiedhi mar reru manogeriga mar 1931 mondo mi omak ndach reru matudo Nairobi kod Kisumu. Masira magikone to chwe okelo tho mar ma ok tin ne ji 51 Mai Mahiu. Nyaka gie sani pii ma ikelo kod koth mamedo chwe pod mol kuok e godego kendo kelo senyruok mar lowo e alworano ka jolony koni gedo mar olalo no mar reru nyalo kawo kind dweche 2 kod dweche 3 eka mondo doge wang'e. The structure that we'll put will have to be a permanent structure, so we will construct a new structure done in concrete. It most probably will be a box culvert. The work will take about 2.5 months. E kinde ma oganda ma Mai Mahiu pod ni kod achiedh nade kaluwore kod midhiero kendo moko pok ong'eyo kama moko kuom wedegi nitie. Piny owacho jiwo chenro mar manyo ji manolal e masirano. Jolweny kod apisa mag NYS ojiwo chenro mar menyo ka gitiyo kod tingni mag komeko kod guogi ma umge beth mang'weyo nyaka gima oponde bwolo mondo konyo fwenyo pon nitiere ji mane chuodho imo e kinde masirano ka jopiny ni kod geno ni chenrono dhi konyogi e yudo ji mapok ong'e ndachgi. Na tunatumai tukiendelea na hizi juhudi siku 2-3 tutaweza kuwa tumemalizia hii shughuli na kuweza kupata walioweza kufunikwa. Kagikwayo mondo kas chenro mag menyo. Luoro ma jopiny nigo en ni koth mamedo chwe nyalo kelo pek e menyo ahinya e bwo olalo moro mane yien origore kendo ma ichich ni nyalo bedo ni moko kuom joma imanyo omoke. Na weather changes, wakati mwingine masaa za jioni kunaweza kunyesha na kukiwa na mvua hii shughuli inaweza kutatizika. Inabidi kwanza wameweza kutulia kwa sababu hatuwezi kujua kama kunaweza kuwa na mafuriko mengi. Miti iko huko ndani ya Karabat, ndio watu wenye wako huko ndani ndio wajaribu kutoka, ndio kila watu wapate nafasi kupata watu wenye wamekwama huko ndani ya maji. Watu wengi wanalia tu wajapata watu wao. Wako watu wengi wamekwama huko ndani. Bang' jatend piny lando kar jot ne ji manoyudo midhiero, joma tayo chenro mar chiwo ne ji kar jot ma kojolo kone giyudo pek kaluwore kod kwan mamalo mag oganda mamedo molo e sikund sekondar Mangea kendo gimanyo kaka ginyalo konyogi kapok sikunde oyaw juma manyien. We had the real victims yesterday, but when the president announced that there could be some land, we found that we needed to do that again because the tents again got more people. So we are still in this mix of sorting things out. But what we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people so that we would be happy to move them from here to houses, not to another camp. The problem now that is on hand is how we can relocate these people from here. We are saying this because the schools are opening on Monday and they are supposed to be relocated. And that is why some leaders have actually chosen and I also we have chosen to look houses for them. Kakoro chenro mag manyo ji mapod olal dhi nyime Mai Mahiu. Geno en ni chenro no biro nyago lemo ka ji manoyudo midhiero bende imiyo kuonde mag jot mondo kik gimed yudo achiedh nade bang' midhiero no. George Bati, Ramogi TV. Weche magolo podi oula mamedo kelo midhiero pacho kae kotenore kod koth mapek machwe gwenge ma pacho kae sani koro osekelo hinyruok ne oganda mathoth e kaunti ma Kisumu ka ng'at achiel oula osenego. E kwan no miere maromo 638 onimo e oula ka familia 2178 sani ojot ka wedegi kod jo Samaria mang'won ka jamni maromo 2000 bende oula osedhi godo ka puothe maromo 1756 bende pio imo. Sikunde mag ECD makwan gide rom 22 bende oula oseketho gino mokelo lal manengone romo $67.8. Gavana Anyang' Nyong'o kwayo piny owacho kata jopiny mondo mi oket chenro mar tieko gedo mag yawo mar Korusoin. Across the 8 sub-counties, a total of 1,756 acres of farmland and crops
in the low-lying areas have been destroyed in the 8 sub-counties with an estimated cost of 67.81 million Kenyan shillings. We need therefore to appeal to everybody, and I mean everybody, for help. First, short-term help. We appeal to well-wishers to come up and help us assist these displaced families. Anyone with food, non-food items, and cash donations should contact the Minister for Public Service, County Administration, and Participatory Development, Ms. Judith Oluoch. Those with financial donations should send through our emergency account number as follows. Pay bill number 552800. Account number 015-415-478-001. Kamachelo dhiane kaunti ma Homa Bay, midhiero mar tuoche ma ikelo kod pi sani koro kelo luoro ne familia mathoth ma ojote kembe bang' pi oula darogi mieregi. Familia go ni kod luoro ni tuoche nyalo nurogi kaponi sirkal kod migepe mamoko koresogi gi chenro mag thieth. Jafwambo marwa Ile Beach ni kod lerno. Skund primar mosodwe ka chudubura makara chuonyo osebedo ka jot mar familia maromo 580 kuom jombe ariyo sani nyaka ne pio ola riembgi e miechgi e kambine gi kale midhiero mopogore kama oting'o tuoche mamonjogi kaluwore gi pige masani koro pongo gwenge makono kendo giywak ni poni okorang ngimagi malong'o to gibiro medo hinyore e kambi kama gijoteno. Pi manwa modho nok en pi maler. Ne nyithindo diewo, jomadongo ne diewo. Mosebedo kwa chandre ka watemo ler tok nyalre. Gipigni okelo malaria mang'eny yakotosa jodalawa. Mano chandruok manyo wan go kabisa nikech thieth bi nyonge. Kambini mag jote gi nyithindgi tuoche ma opogore osebedo ka imogi kanok mag yedhe bende gin go kendo kata wuok e kambini ka gidhi manyo thieth bende ok yot. Wan go hospital machiegni miluongo ni Chua dispensary to konyal bedo mondo okonyal chung' motegno mondo orit jowa madhi 500 gi wiye manie pi. Ne wawinjo ni gisebedo kae chakre tarik 10 dwe mar 4 to en wach malich ahinya. Koro jowadwa waluongo uduto te mondo wariw wanywak kanyakla mondo mi wakony jowa. Kaluwore gi pek e chenro mag thieth masani koro familia go nigo e kambi mag jote ni Hospital mar Berils Medical Center ka omakore gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide ne ochwalo negi thieth nono maonge chudo kendo ne oyangore ni tuo mar malaria kod mar typhoid ng'eny e kambi no. We have seen like 500 people. We are going to treat them today. Most of the condition, the highly prevalent condition here is malaria, both affecting the pediatrics age, the children, and also in adults. We also have seen other cases. We have typhoid, which is I am associating it with it's a waterborne disease. They're not even able to access safe water for them to drink. So that is what is bringing all that. There's also other diseases. They have chronic illnesses, patients who are suffering from hypertension, other people who have diabetes. Gimachielo mantie kama nyaka wawuoye gi sirikal en ni wan gi mine mayach to mine gi ok yud clinics pok ginwang'o thieth kaluwore ni onge kuonde thieth man machiegni to mar ariyo dakteche bende ogomo. Koro yudo ka samoro kata ka opim rembgi yudo ka rembgi ni piny to ok gin gadier ni gidok giyudo thieth mane kendo ka gisewuok e camps moko ma chandruok pod nitie. Wan kaka Berils Hospital ok wanyal manage camps te, wanyalo mana manage camp achiel kata 2. Midhiero mar tuoche ma medore kaluwore kod pigi masani koro chido bende miyo familia ma ojote skund primar mananga e kaunti ma Kisumu bedo kod kibaje. Familia go kwayo sirikand kaunti no kod migepe ma opogore mondo chwal negi chenro mag thieth e kembe ma koro gi jote bang' ka pi oula kod pong' mar nam Lolwe darogi e utegi. Ute opong' pi ma ok wanya kata wuotho, waromo gi thuonde, waromo gi gik mang'eny. Repe be wuotho oko kuchopa sa 10 repe chako wuok oko. Sirikal ine minya konyowa to konyo gi kwe okoyo to tek kodwa akwa ka sirikal nyalo konyowa e yo moro amora aginyalo pongonwa pharmacy wagi ekigo gi yedhe moko mag machiedho tuoche mabiro gi weche pigi yange konywa kaginya konyowa gi kendo kata mana onget moro nikech thothwa ne pio mako odonje matrese wa gongede wa. Ile Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Kama chale kromo yobo ke county ma Homa Bay ngiro maron gidhido resroka madwarore. Papa Francis mar kanisa Jokopere obedo kuyo gi lamo ni jo Kenya ikinde ni maula okwako piny Kenya. Papa Francis ne ondiko ote mare mbui mar tudruok mar X koyango kanyo ni olemo ne piny Kenya ikinde ni maji osetho kendo mwandu bende osekethore oula mokwako piny. Bende okwayo ji duto mondo ket Kenya e lamo ikinde makamagi maga masira. Nyakoro mokijwangi kanye makoro waloro godo chenro mokwongo. Mano weche manyien. Aduogo kae kod Betty Akinyi mondo mwanon gazet koro eyo makare. Kata kamano nitie jogo mabende ndikonwa e mbui kata gikono ne giyudo ayo machal nade. Sa osoromo kanyo dakika 30 tok sa 12 nego beno atieko. Charles Lwanga wacho ni mwalimu mawuok Nyamira County oneno chenro achiel kachiel ka ntiere kod minode Jacqueline Kwamboka. Wacho kamano yo makare. Derek Okoma neno Ramogi TV ler kan Kirinyaga County. Ramogi TV mit na Naomi Kemunto bende ni Nyamira ka neno achiel kachiel ka ntiere kanyo kod Evans Gasego. Charles Lwanga ono Ramogi TV yo makare. Aero kamano. John Ndati wacho kan Nan Lavin kawuok Sori asedonjo e chenro mar piny. Ero kamano ya Eunice Okal asedonjo e piny kan Nairobi Ruaraka ka Jakariero Aol awinjo maler kan Migori namba. Charles Oranga asedonjero pinyero kamananya Gideon Ndaya kani Kajiado oyawre kendo machiegni wantiere karkae cheno mar piny wakawiyo masani kaduogo kod gazet mar Daily Nation momiyo pek weche mawach nyoro odiochieng'no mar leba kapok inyewe ringidhi nyewe en siling 60 poko medre kata osuro idho ka in Tanzania kanyo Migori Sibania boda kivuka idhi nyiewo Daily Nation siling 1,700 ka in Uganda Busia boda kata intiere gwenge mage idhi yude kacha siling 2,700 ka intiere Rwanda nyiewe siling 900. Mano chal gi gazet mar The Standard bende idhi yudo mana gi beino kamoro amora ma intiere mondo mikawano no gazet wanone yo makar to kako chwe ka intiere kibajigoi wadano ni achiel kachiel bedo kod ng'eyo ni gin gik mage matimore okawiyo masana na kelo weche manyien podan kodika nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mokyo nyaka tsango oriti masani. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa ushinde. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi.
e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakona mogi jong na siku nwa bedo karkagi nono magazetu wasechopo kare kendo gazetu makawone ni mana lidho ni bedo kod siso iwugo ke dhi nyiewo ka kothonge ka kothinde tibeda beda mos wada nono ke chel kachel ikora ni kaunti ma Kisumu koth chwe ochako chwere sa 10 okinyi kaka kawuono mano e gwenge ma Nyalenda en geno marwa ni ok odhi kelo nu midhiero ahinya kauntis mamoko bende miwa ne udu chal mar wach ni uchiwe yo machal nade okinyi ma kawuono kodhi nyime kod gazet ndiknwa e mbuyo magwa duto te mag Ramogi TV dwa kacha X Facebook kod mano mar YouTube dwa kacha Ramogi TV Kenya kurego duto kamedowa achiel kachiel mano kene YouTube kacha dwa kacha Ramogi TV Kenya mano ibedo kod ng'eyo ni chendo ni koro chako bende ka okinya yudo wa mbui go yudo kacha mbui mar Citizen Digital kama dwa achiel kachiel dikidi mar live en kaka chonde ke gira kwar kidio kan to no Ramogi TV gi TV mamoko mantiere ka mar All Media Services ka idio Ramogi TV tiudo chenro achiel kachiel kata ka inendara idhi tich kata kidhi e wira mari okinyi ma kawuono ibedo kod ng'eyo ni chenro chal nade anyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanya kwar mukio nyaka chisango antiere ka kod Betty Akinyi oyawre kino machiegni oyawre nya Cleophas achiew maber kothe ma pod medo chwe koyo ng'ich lakini wagone Nyasaye kamano to mana kie na munda mos ni kwara Ramogi ajang kamora mora ma untie ageno nu chiew maber Nyasaye yawonwa piny kendo piny oruma kare kothe ma pod medo chwe lakini wakasre uru akasa bodhi maber bodhi maber mane geno nyakora mojongo maduto mantiere gora chako gazet mara Daily Nation kama darango ni kani weche momi peka beti ale dho nyakora moge jwang mokwongo gin weche mag momi peka opogi ka uno diere ino malo kanyo weche mag oula omi pek piny koni gik mano wachre odiochieng' manyoro mar Labour oboke mara ite mar 2 kod mar 3 kanyo nitie sigana mara koth ma medo chwe kendo kelo midhiero nitie apeni mopogore molor bor Nairobi ka nitie Makangudo molor nitie Thika Road kanyo manolor kino yo Kitengela nitie Mombasa Road nitie kama nolor kumoro ang'eni kata counties mamoko bende kale achiedh nade makama to duol no mochung' ne apeni pacho ka Kenya osingo ni idhi losgi kendo iborang ne adier chendo godok e yo makare kata kamano jopiny kale achiedh nade wacho kata kokodari otami kalo kendi bi idhi tim tich kama idhi kata tim gik mopogore ka ikono oganda ni kik gior pi magineno kopong' e piny gi mana dier Cleophas hapa ni nyoro no aneno ka koth nochwe mapek pacho kaendi mano bore Nairobi to kwang'iyo moko kuom konde dak mane koth oging'onegi ahinya gwenge mag Kitengela kar dak mag Kitengela no aneno ka koth no muomo modonjo e ute jodak ma kuondego kata to wanyalo wacho ni noketho nyaka moko kuom mwandu magi kendo nodino negi no ginya wuok e ot to aneno ka mano jokanyo mag Red Cross officers mag Red Cross nochopo kachacha moreso apani ji maromo 100 mohewo 100 kamaendi to mano bende ne waneno e gwenge mag Thika mano Thika no aneno ka hawe ndani kodno bende no dhi momo pacho kanyo endo no momo ute mag jogo modino nyaka paya ma Thika Road makoro nochuno nyaka lore matin kaluore ni koro apaya no nok nyal luore kata nok nyal kalore
kata jowuoth bende notamo chopo bore koni Nairobi. Koro apani e kinde ni masani koth pod medo chwe nyaka wabeda kicha. Kwabeda kicha waneni kinde makoro wachni okunya tiyo koda peini gi walu weche makoro minyiso kod duol ma Kenha kaluore ni sani kata kioro pigno no aneno ka nitie jala chiel mane oyoro pigno gi gache mano dhi monimo motho. Koro apani sani wameda beda kicha Cleophas to ne jowa mabende ni kuonde ma apa ni kuonde makoro nitie jomoko ma bende sirkal daro katero gi kuonde moko mag jot waya ya kuchenro ma piny owacho sani oketo mondo waneni wabende waketo ngimawa kama kare. Kine mag ngima bende iketo kama kare nyakoro mogo jwange ite mar ariyo batheka ineno kanyo mano kama nitiere sigana makoro tang'onwa pichni mopogore opogore beti mag nyamburko ma bende wang'eyo wathoro tiyo godo e bore Nairobi ka kata e counties mamoko machiegni kod Nairobi winjo kanyo magi neno gi City Hopper ka nitie mamoko mantiere karka gik moko nimo ma bedo kata tesen mano mar keto mauta ka mauta cha tangi chantiere piny kacha ben polo dedo mauta koso mauta riwore gi pi mauta nyalo bedo no riwore gi pi kendo naneno ka duol mar EPRA no nyiso weg tesenda wanyalo wacho petrol stations mondo ging'i ni koro sani gi meet standards nikech kaluwore kod pi masani koro oula ma koro sani muomore kuonde duto tido ni oula no nyalo muomore nyaka kuonde ma ikane mauta mauta ina petrol kod diesel kod supergo koro no nyisgi mondo gine ni gitemo kata manyo jotelogo mondo bi okony gi timo minyalo luong ni assessment mondo wang'e ni to mauta onyalo bedo no riwore gi pi koso pod en safe. Koro sani apani kaka oula medo orore ni en wanyawacho ni nyaka jopiny be nigi ting' kaluwore nyaka kod joma uso mauta gin bende gin gi ting' maneno ni sani gik moko odhi makare kik itho athoya miyo ji mauta to kirango ni mauta no nyalo bedo no riwore gi pi koso nyalo bedo no chal nade nikech kendo koriwore gi pi tidhi yudo no odhi ketho engine mag geche mag bende nyalo kelo midhiero ne jogo mawuotho ka bende jogo matiyo kod yie bot nitie kanyo mano jok ma wuotho ka wuok madogo kochomo Garissa ka gitiyo gi speedboat margi iwacho ni mae gweng' ma Mororo iwacho ni nitiere ya peni gik mopogore opogore ma itiyo godo kata jogo matiyo kod yiedhi bende beda kicha yiedhi no yie mano kelo masira e county mano ma Garissa e aora no mano matana Tana River gino ma okelo midhiero ma oganda mathoth nyalo lalo ngima iwacho ni bot achiel ka nigi ji moyo 53 ji ma wito ngima gi bende nitiere kar kacha jo beda kacha kicha nitie jogo ma pod manyo jogi magiero mano lal mapok oyudi nitie moko ma oseyudi koro chopo mondo oyangane ringre jogi to banga gisewuok mane kaka no chal kane gintiere kacha funeral home odiochieng' manyoro mano bang' masira ma mayu ma bende okawo ngima ji mathoth piny ka kanyo wacho ni kwan gi pod medore magi jogi mantiere karka kendo gin oganda mathoth ahinya mago oganda mathoth ma pod timo gik marango chenro mantiere kanyo achiel kachiel ite mar ariyo kod ite no mano mar adek mano kamo migi e pek ka koro wacho ni koro ok en kata jogo mantiere e apeyni mana kaka beti nitie jogo mantiere puothe bende makala chiedh nade wacho ni nitiere mondo mopogore opogore ma bende kethore kata e puothe nitie jal mane nitiere nyoro e wang' joyo mano loso kod ute fwambo mag RMS ka ijo kanyo kwacho ni en kabej mano pidho odhi motow kanie puodho koro chune mondo gola kokodo yuto mage. En adier Cleophas sani kwang'iyo wacho ulani maber twayudo ni kata obedo ni pacho koni bende okelo midhiero mopogore opogore tiyudo ni jopur sani bende koro oulani nokelo negi lal maduong' kaluwore ni cham ma koro sani nie puothe okethore ahinya Cleophas. Koro en adier ni nyaka jogo modak e puothe kata jogo modak e gwenge aina kaka jopur sani bende kale midhiero mopogore opogore kaluwore ni cham manyocha gigeno manyocha ging'e ni ginyalo golo kata tere chiro kata medo godo yuto margi sani bende koth nyocha dhi mo oywero koro en lal maduong' ahinya ne piny Kenya. Ka kanyo bende pod nitie weche mag oula nyakoro mogo jwang' nitiere kanyo nitiere joma moko maromo 50 kod achiel pok oyudi ni gintiere kama chal nade. NYS oriwore kod KDF kata jolweny ma pacho ka mondo mi otemane ginyalo rango. Ti picha moro madana ne nitiere ite mar 5 ka onyalo mana nene beti ma jalweny ma oketo ngimane mondo mi ogol kama gite gik moging'o
mantie gima Odino olaloni kendo kanye kama entiere wacho kamano ja KDF makoro nitie kanyo mondo mi ogola ni gik mo Odino olalo to ka bende kama iwacho ni nitie yien moro man Odino lalo moro ma jopiny ma Mai kanyo alwora Mangea wacho ni kanyo bende nyabedo nitie jok moko ma pod opondo kata pod nitiere iye kanyo ma pok ogol kata ka gin ringre mag jogo ma osewito ngimagi ma pod okwamo piny kanyo yien maduong' no odhi moridore kata morigore e diere kanyo ma pok oyudi jolweny en geno ni koro gidhi yudo resruok ka koro jolweny bende osechopo kar kacha kod NYS gimedo mana rango kaka ginyalo yudo jo Kenya ma pod olal kanyo. Wan gi geno Cleophas ka koro waneno ka nyoro piny owacho notero jolweny kod apisas mag NYS mondo chope gwengego mondo gikony e menyo mag ringre mag jogo ma pod iwacho ni sani pod ok oyangore malong'o ni ginyalo bedo kure. To en adier ni jopiny to ne wacho ni nyalo bedo ni nitie thoth ji kata ringre mamoko ma pod nitie bwo lalo ma koro yen kod oula bende nodhi moging'onegi. To gima Cleophas apani kata ka chenro ni dhi mbele sani koth be pod medo chwe. Koro ne nitie luoro ni koth ma medo chwe ni be nyalo tamo jogi nyalo tamo jolweny kata jogo ma konyo manyo ringre yudo ringrego. Koro wageno ni kaka wadhi mbele kaluwore kod lony ma bende jolweny ni godo wageno ni chenro ni dhi bedo makare kata obedo ni koth pod medo chwe to wadhi neno ka joka dhi yudo wedegi ma ponono ni nyalo bedo ni pod nitie bwo lalono. Kama chelo bende kwa wukecho kama gola nyakura mojo wangu wechi maumi peke ite mara uchiel gazet mara Daily Nation kae kote rekod udichi manyoro mano mara Labor Day gino mana otimore udichi manyoro alapno ma Uhuru Gardens gino moko mabeno di karkae Ruto oramo ni osuru nyaka chul kama chielo dakteche nyaka koro tiek ng'anyo ne mar gik magida winjore kod sirkal osacho ni ok ginyalre nikech pek mar uchumi ma piny Kenya kadhoe mane kama entiere kara to bende osengo ne jo tich mopogore opogore mano medruok mano mar osara matin mogik kod atamalo auchiel to ma bende nyakore ok dhi kete tim ni mar romo ne pok otim kero nyaka bed kata kod Federation of Kenya Employers kod jima moko ma pontie kotu kod joma chung'ne jotije mondo mi gichopi ogirimiti mar bago romo machalo kamano kendo gitime kotende kod chike mapachoka gino mane Jacqueline Mungu dicho manyoro noyango ni pok otimore kendo kamano pok otimore onge lendo midhi tim kawuono ni idhi mede mano mana paro ma jatend piny Kenya chiwo atuli ne dwaro atamalo 22 kata kamano miya atamalo auchiel tiende nang'o kinde ma wantiere sani en geno maduong' ahinya mane jotich nitiere godo kane gichopo Uhuru Gardens nyoro e nyasi mar Labour. Apani nyoro Cleophas thoth jotich ne nigi geno ahinya to moloyo apani Labour Day ma wang'ni apani otimore e kinde ma piny Kenya bende kale achiedh nade mopogre opogre kwa ng'iyo weche mag lakteche ma sani koro osebedo kanie ng'anyo kuom makoro dhi iwacho ni gisebedo ng'anyo kuom ndalo moheo 40 sani endi kwa ng'iyo weche mag oula ma sani kila achiedh nade ne jopiny Kenya kwa ng'iyo weche mag mbolea bandia mabende nyocha koro kwako pacho kaendi koro nyona neno ka jomoko penje ni to Labour Day ni giwacho Labour Day ni en adier ni onge mor kata matin en adier ni onge mor matin kata matin kaluwore kod achiedh nade to nyoro kane waneno jatend piny nogolo chik ni mondo mano jatend migawo mar Labour Florence Bore obed kanyakla gi ji e aput mondo neni oket e tim mano minimum wage mar atamalo auchiel. Koro warito neno to bende idhi kete tim to kata kamano jo Kenya penjore ni seche ma koro iwacho ni mondo minimum wage okete atamalo auchiel. Minimum wage ni onego beni Cleophas seche ma iwacho ni ichiwo chik monego beni keto onego beni irango gik moko aina ma wacho kaka pek mar ngima. Minimum wage onego beni dhi kaluwore kod pek mar ngima. Koro jo Kenya bende penjore ni kata kamano komiwa atamalo auchiel bende pesa ni makoro idhi medwa ni bende dhi konyowa yudo fuong'ruok e moko kuom achiedh nade ma ji kale pek mar ngima osuru masani ni malo odhi bedo nade Cleophas koro pod ki penjo japiny hie to aparo ni ok okelo mor kata matin pod ji dhi medo mana bedo kod pek mar ngima nikech kata Atwoli bende ne temo wacho ni mondo jatend piny omi ji atamalo 22 but Ruto waneno ka kanyo koro oniano ni mano onge
wanyalo wacho ni onge omenda ma idhi med ji. Lakteche bende kanyo nowacho ni osetemo ahinya moneno ni dwaro 17 ema ginyalo chope winjruok kod lakteche. Tariyo modongo ok ginyal kaluwore kod omenda ma sani onge pacho kaendi. Koro wadhi neno to lakteche bende be gidhi dok e tich kaka jatend piny nokwayo gi koso pod gidhi niano gi ng'anyo margi. Mano ka gintie kae wacho ni jotich koro dhi bedo kata kod yuto madhi bedo kata ka en medruok maromo kata 487 nyaka 2,000. Mano ka en salary increase mantiere kar kanyo. Adano dhi ite mar 8 kama ntiere kata chenro ma opogore mantiere kar ka. Mano kama wacho kanyo ni UDA set to hold repeat polls. Mano bang' abedo kod koko e yiero magi. Koro duond bura mar UDA ochomo kama koro nyaka koro ginuo yiero mag grassroots kata man piny koni ne gin e counties mopogore. Mano yiero mano bakache county ma Nairobi, Narok, West Pokot man nigi kwan malo ahinya mag jogo manuwuok oko mondo mi odhi kacha otim kata mondo mi oyiergi e lemo mopogore. Kaeto nitie county ma Busia, county ma bende namba 2 kuom jogo duto mane ogolo kwan malo mag jogo manondikore. Kata kamano ni nitiere ng'ur kendo ng'ur ma kamagi idhi no yiero chieng' ngeso mabiro polling centers maromo 538 ma kuonde go ombulu mane igoyo ombulu mag UDA. Mano sani wach mantiere kar ka e county ma Nairobi nitiere ng'uru mopogore ka kurinyo kata ka en governor ema dhi to computer ng'udhe oko nitie gik moko mantie ka ng'amo yier to oonge nosewito ngimane gik mathoth ahinya ma pod otenore kod gigi duto mag yiero mag UDA. Apa ni ji koro nochopo kuma ji ne chako penjo ni to kara duoko mag yiero mag UDA manyocha itimo kor gwenge dak wasewinjo kata dak oselandgi. Apa ni pok olandgi kaluwore kod midhiero monyalo wacho nokwako chenro no mar luto ombulu. Mano ka achiel kod weche mag wanyalo wacho ni masinde manyocha gitiyogo nyocha yudo ng'ikruok kaluwore ni jomoko nok nya yudo nonro magi. Jok manyocha osendikore koro kaka jokanyo mag UDA ywak nowuok mopogore kuom ji manyocha osendikore kaka jokanyo mag UDA ka giwacho ne gichopo maluto ombulu to nyisgi ni in nonro magi ok yudre. Jomoko opande megi bende ka otem kete masino be koro nok nya yudre Cleophas. Koro apani mane gimomiyo UDA oneno ni kendo gichak gidhi ginuo nonro no, gichak gidhi ginuo yiero no. To bende kwa waneno ni nitie polling stations moko mabende chenro no nokodhi mbele kaluwore kod koth mapek mabende osebedo ka chwe pacho kaendi. Koro ma miyo koro nyaka koro gidhi adhia ma gichak ginuo yiero ni Cleophas. ODM noseneno mbele gine gichungo margi odiochieng' achiel to ji dhi yiero mano juma mokalo kane giwacho kanyo ni oyo ono chungo marwa nikech koth mamedo goyo counties mopogore bolando nuka waikore kata ka koth osedok piny. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag pur Mithika Linturi dhi ng'eyo chung' mare. Jandiko mar Daily Nation wacho kama: yangore ni gazet mar Daily Nation oseyudo maling'ling ni nitiere chenro mag reso Linturi kotenore kod weche mag impeachment. Mano kotenore kod mbolea mabandia mabende osebedo kanyo ka igolo. Kendo nochopo ne nyaka jopiny ma jopiny bende nochiwo ng'ur ma opogore. Kawuono okinyi yangore kanyo kar saa 4 gidhi bedo kanyo ka gichako bet piny jol bura mondo mi gichaka network e weche gi madhi bedo kanyo ka kao seche malach ahinya ka warito nyaka ange go ombulu mondo mi wach ni Linturi dhi dala oweyo apise to koweyo apis odhi kanye. Mane wach moro mantie ka nikech ok en kata impeachment kata ni igoli apis kende. Kosegoli to yudi nigi ketho nego bed ni ting' mari ni wuon. En ang'o madhi bedo katimore odiochieng' ma kawuono? Mana adier kwa ng'iyo apane juma ma koro nyocha orumo ni nwaneno ka spika mar od bura mano Moses Wetangula nochopo nopuodho paro mar chik mar golo Linturi e apis. To apani kawuono kore ma koro wachni idhi winj makare e od bura. To aneno ka wanya wacho ni jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah en apani kendo okoyiere gi wach mar timo impeachment ni. Owacho ni onego mi sirkal kata onego mi komiti od bura manyocha koro timo nonro ewi mbolea mabandia ni omiye thuolo mondo dhi mbele kod timo nonro ni mondo wawinj mondo omiji to conclude their investigations. Koro
jatend kweth mathoth oseyango ni en okoyiere gi wach mar timo mar thicho oko e apis kata chako winjo paro mar thicho oko e apis Mithika Linturi. Koro apani ji paro pogre Cleophas kata kawuono midhi chak winj wach mar thiche oko e apis no. Apani jod bura wegi bende koro gin gi paro mopogre. To ka koro jatend kweth mathoth e od bura mosewacho ni mondo wayie mondo wami komiti mar od bura mochung' ne weche mag pur thuolo mondo odhi nyime gi nonro. Koro ok wang'e ni to dhi bedo nade nikech wang'e maber ni gin to gin ema gin gi kwan mamalo mar jod bura. To kanyo winjo ma en wach mano chwal kanyo kod jod bura ma Bumula ma bende jod bura ni Makikuyu Kimani Ichung'wah wacho kanyo ni ero ok nyal tudo Linturi kod NCPB kata duol mochung' dero ma pacho kae ma bende apisas gedek nosemaki kod nyiepo mag mbolea makamago ma bende wacho ni mano nyiso ni bura no onge kod pek moramora. Kamachielo Minority Whip mano Junet Mohamed okono gazeti mar Daily Nation ni gitemo rango kaka ginyalo kelo kanyakla kweth jod bura mopogore mondo mi gitel Linturi dala. Wadhi neno kendo pogruok madhi bedo kani jogi jo Azimio jogi jo Kenya Kwanza kama onego bed ni gigo ombulu ka otenore kod dwaro mano mag jopiny. En gimoro madhi bedo malit ahinya kwaneno adieri mar wach ni pogruok dhi neno ka irango ni siasa komane ma intiere kisiasa mar ka ine sirkali dhi resi ka in koni jomatin ok dhi yudo thuolo mar goli e apis. Apani ka Minority Whip Junet Mohamed wacho ni gidhi timo mobilization ne jo Azimio. Wang'e maber ni kweth mar Azimio Cleophas onge kod wanyalo wacho mamalo manyalo go piny kata manyalo koro luto mbulu ma wach ni nyalo tero Linturi pacho. Koro warito neno nto dhi bedo nade. Gidhi yudo jomoko kuom kweth mar UDA koso dhi chalo nade Cleophas. Kawuono kik giwuogi. Kawuono bende kik giwuogi. Nikech gihinyo ga wuok. Gijowuok. Koro gibed sami goyo mbulu mane kwayo mantie kanyo. Mondo mi kata ki wacho ni Linturi nogotere dala to an kaka jaod bura makagi ka nagoyo mbulu. Mane gima mantie kanyo. Kik wuogi. Ang'eno ni chendo kiny makauno kapok obiro e studio kae cheno mar mbako romo. Wakanyanga bed gi jaod bura makibra ukinyi makawuono. Warangi kachiel ite mar 10 nyakora moge jwang' odongi dakika matin to watieko karaka ite mar 10 ka nitiere romo mar Raila Odinga osebedo ka bedo kod kweth mopogore. Mokwongo waseneno ka jombetre lemo Raila Odinga dala ni Makaren. Yangore karaka mano en ikruok ne lemo mano mar jakom mar AUC mano mar bedo jakom. Nitie ka iwacho ni ntiere buche mopogore mosebedo kacha ka ntiere machini kano aneno ka ntiere kod ogai mar World Bank ne giromo e airport kaito bang' waneno mana picha machielo ka gintiere Abu Dhabi gi Joho Junet kod ji mamoko kama gintiere kar kacha. Iwacho ni nyaka sani nitiere jogo ma osebedo kacha ka romo kode ka picha mantiere ka ma en jambetre mar piny Norway pacho kae mano kama ntiere Ghana Andreas ma bende nitiere dala mar Raila Odinga Karen. En ikruok ne lemo mar eyo. Mana dier waneno ka Raila Odinga osebedo ka romo kod jombetre mopogre to apani ma en mana kaluwore kod dwaro mare mar bedo jakom mar AUC. Nyocha bende waneno mana kaka isewacho ka koro owuok pacho ka ndiki wacho no dhi e pinje maoko. Magi wanyalo mana tudo kod dwaro mare ni nikech sani en kinde ma koro nego bedni koro otemo seto ombulu e pinje mopogre. Koro en gima ber ni waneno ka mano ogai mar Azimio Raila Odinga bende dhi manyo mbulu owuon nikech nyocha aneno ka jatend piny mano William Ruto bende kanene pinje maoko nyocha apani walando ni ne wayudo sir kuom nen piny mar kwawe Ghana ntie piny moma nyocha jatend piny bende nyocha odhi mo wayudo sir mar AUC ni. Koro wageno ni e kinde makoro pod wadhi mbele kod pod ogai mar Azimio dhi mbele kod manyo sir ni pod odhi yudo sir malongo madhi konye yudo lemono mar jakom mar AUC. Mano bende nyakoro mogo jwange ite mar 10 kanyo korango bathe kanyo nitiere weche bende nitiere jal ma nen Attorney General ma pachoka higa telo mar mano mar Daniel Toroitich Arap Moi jatend piny Kenya mar ariyo mano senindo. Ji mathoth kiaga kata kiaga ni nyinge nen ng'a ma en Attorney General machon James Karugu
wachore ni Maya Attorney General manowuok e pis ka onge weche moro amora manya bedo ni mibadhi kata chilo moro amora mane miene. Wacho no wuok onge scandal moro amora. Kendo ji mathoth ne bedo kata kakia. Kendo yangore kar kae ni higa mar 1980 kane Charles Njonjo bende koro osewuok. Kata kano wacho ni koro aweyo bedo Attorney General mapacho ka adonje siasa. Mane kama James Karugu koro ne oyier. To chieng' moro achiel ochiewa mano June dwe mar 6 tarik 2 higa mar 1981 to wacho ni anagwetao bende mano higa achiel gi dweche moko bang' ka osedonje e pis. Kendo yangore ni bang' mano noduogo ng'ere gimomiyo ne ogwetao. Nochune mondo ogwetao ne mar jatend piny Kenya machon mar ariyo ne dwaro tiyo kata ne dwaro control weche mag chike mapacho ka mondo tigodo en owuon. Mane weche mantiere karaka. Kendo nochune mondo mi ondik barupe mar gwetao. Tinende oyudo poch gi paka wuok e mbalariany moro e piny mar Amerika. Kata kamano nosewito ngimane, nosenindo higa mar 2022 kendo oyudo mich makamano. Wacho ni oyudo honorary doctorate ma imiyo jogo mabende osenindo. Wacho ni mano tok ka isenindo koro kiyudo mich moro amora kanyo mane kaka koro imige mondo mi yude. Wacho ni posthumous honorary doctorate. Koro mano koyude kowuok e mbalariany mano mar Bowling Green State University e pino mar Amerika. Ka ipake kaka jal ma piny Kenya oko wacho kanyo ni ng'ama piny Kenya jo Kenya wigi no will go mapiyo ahinya. Iwacho ni kendo wakwang'iyo sigana ni to inyiso ni Karugu en achiel kuom jo Afrika mano kuongo dhie wanyalo wacho ni mano kuongo donjo e mbalariany no e higa mar 1958 e kinde ma wanyalo wacho ni racial segregation ne lich ahinya e pinje maoko. Koro sani kwaneno ka koro kendo nyo koro gipare ma gimiye mich kata obedo ni nosenindo kamano. Apani ma nyiso mana kaka jo Kenya, kaka pinje ma oko okao jo Kenya. Jo Kenya gin joma apani nigi wanyalo wacho ni gin gi track record maber ahinya. Koro miyo magi ma onego beni wadhi godo mbele mondo wabi wayud kendo wanyalo wacho ni mich mamoko kata more rewards. Mano kama intie ka wacho ni higa mar 2010 bende no mich kawuok e mbalariany no kaka achiel kuom jimi achiel manosomo e sikul no kata mbalariany no ma osebedo gi rieny mamalo ahinya. Mano ka irango sulwe mare mosebedo ka idho mana malo mobedo nyaka Attorney General mar ariyo e pacho ka. Manyiso ni en Attorney General mokwongo post independence. Nikech Charles Njonjo mare dok nyaka ka piny Kenya pok oyudo kata weche gi mag loch kawuok e jo wagunda. Piny kanyo e gazet no mar Daily Nation ite mar apar kanyo nitiere sigana moro madani mondo miya waranga ne 11. Piny kanyo nitiere weche mag jopuonj. Mana piny sigana ni mana kama intiere jopuonj koro kwedo weche maketo jotije serikal. Injo kanyo gima ne Moses Kuria wacho niero public servants obed kata weche mag orak. En gimoro ma pod medo kelo liet. Machiegni sani akelo misori mar Kupet bende osegolo duonde kotenore kode. Wacho ni oyo wan ok wakwedo chenro machalo kama ma serikal debed ni nitiere koro kata paro machalo kama. Apani mane en wach makata nyoro ne waparo ni mano jatend migao mochung'ne public service Moses Kuria ne nyalo chopo kachacha mondo wawinja ne nanto wach makama indi ochopo kure. Kech nyocho yango ni koro sani gidhi golo mago jogo mondik e yo mongirore idhi golgi to iketo gi e orak. En paro mabende ji mathoth okoyie godo. Kech jomoko bonyisi ni gimomiyo gimanyo ga tije sirkal en nikech sirkal keto gi ndiko gi e yo mongirore as opposed to jok miketo e orak. To yo mongirore ni bende wang'e ni hie obiro kod omenda maraheri ma jotich yudo tok ka gisedhi e rutaya. Koro map to pod en paro ma pod apani pod dhi nyiedho liet mang'eny pacho kaendi. To wadhi neno to bende ji dhiye to bende en gima idhi kete tim koso dhi bedo na Cleophas. Mano ite mar apar ko achiel kanyo koro mogo jwang kisome ayudo mathoth gima kelo misori temo wacho kar kanyo dhene ite mar apar kod ariyo kato bang'i ang'ora ne gazet mar The Standard. Ang'eni nitie katun ka bende mang'o thuolo mar rango e ite mar apar go abich. To sani nitiere wach mar Okur Yatani jatend migao machon
mar weche mag omenda pachoka mabende nitiere koda wacho ni en gi det kod jo EACC ni mar koro oseyiene do dagi chungo EACC mondo mi otimne nonro omenda molal ka romo bilion 1.2 mano wechegi mag mibadhi ng'e juma mokalo noneno kanyo meko mano makgo kata kamano kinde geno wacho nokomake nodhi konyo timo nonro yangore niero kano make kanyo kane ntiere bure Nairobi kake nochopo nyaka Integrity Center mondo mi ondika ne dhoge kachiel koda ka okinde koda osiepege mane gichopo kacha. Koro Ukur Yatani to ne waneno komaki Cleophas mano juma mokalo ka bende notere mano Integrity Center kacha chande mondo dhi oda dhoge kaluore kod buche mag mibadhi ma pani luore e kinde mane en governor Mama Sabit koda akiaka bende weche mag mibadhi gi ne miene kinde makoro ne en jatend migawo mar weche mag omenda bende to nyocho chope doho kodwaro ni doho mondo ochung wachno but koro doho waneno ka koro odagi giwacho ni oyo EACC bende ni mana gira tiro nyaka dhi mana nyime kod timo mano nonro kata investigations kaluore kod mibadhi makoro sani okwako Ukur Yatani koro warito neno to wach makoro EACC okawni to dhi bedo nade ka gintie kanyo tudruok mare bende en governor machon governor masani bende mar Marsabit bende ne oluong kanyo mondo mi oda dhoge mano ka gintiere kanyo EACC en geno mar no boyda ne mathoth kotin rekode kata kamano Jackson Awele mabiro no karkae ma en okil mare wacho ni gigo ma opogore mosebed kanyo ka inono kata kimedo lu gichopeyo machal nade okinyi makawuono nyakoro mogo jongo mere mana range ka achiel ka auditor general bende koro kwayo jod bura mondo mi orangane kaka e-citizen onego bed ni timo ne weche go mag nonro kata auditing e yo moro man kare. Watiek gazet ite mar 15 wanene katun man ka kaeto beti ang watieki gazet mar The Standard ang watanga ite mokwongo kaeto bang'e ang watieki. Hapa ni kwa ng'iyo katun waneno kogor Raila Odinga ati wacho ni Raila koro wero mana wende mag AU en sani odhi mana AU to bathe koni waneno ka mano William Ruto goyo apano goyo tik gigo ma ose gichalo gigo ma wanyalo wacho nango mosetieko ma aina Raila taxes fuel prices unga sani odong mana wach mal impeachment mar mano jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi koro hapa ni kindeni to waneno kantie tol moro mutud nyaka od bura mamalo parliament manyiso ni chal ka gima Ruto omako mafwanda weche omako mafwanda od bura mamalo wanane katuno kae ka beti lere achiel kachiel ite mar 15 kanyo nitie katun mai ring machalo ochap magi moba wiye kacha to mako kidonga tie nam kata tie ora sete molupo kanyo gimose mako mutwe mai wacho ni impeachment chantie kacha to luye machotne okiani ka ono dhi temre yo machalade mane which bar masani koro jatend piny William Ruto ne godo impeachment motion makoro sani ibochwale manyocha koro osepuodh gi speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula koro hapa ni nyaka sani chal ka gima koro wach Raila ni omiyo Ruto oyudo fuongruok ahinya kech koro sani onge ng'ama keto piny owacho tesre nyakoro moge jwang weche thoth ahinya winjo ka manigi picha machalo Raila Odinga mawuotho ka carpet marakwar wero mana AU Rigathi Gachagua kata ng'ama chal kode kanyo tung kanyo wacho mana en mana yueyo mantie kanyo koro mojwang watieko welo duto sechopo karka orene waranga ite mokwongo gazet mar The Standard mabende okopogore ahinya kod gino mantiere kacha e gazet mar Daily Nation kata kamano gimiyo pek weche mag labor kachiel koda ka chenro mag manyo ringre mag jogo molal maimayu mabende wadani mondo mi warangi odiochieng' makono beti wach mar mogik bedo mane ka watieko hapa ni wach mara mogik en medo mana lamo ne familia masani kale midhiero mopogre kaluore kod oula makoro sani okwako pacho kae ndi tainya familia mantie gwenge mag mai Cleophas en no aneno ka mano wanyalo wacho ni papa ma jotende dine ma Catholic mano Papa Francis bende no wacho mondo wamed lamo ne piny Kenya kod nikech sani Kenya kale midhiero marach mar oula kaluore ni waselalo ji mang'eny kod mwandu mathoth osekethore pacho kae koro wamed mana beda kicha e kindeni makoth pod medo chwe wabeda kicha jogo makoro nyisni nyaka daro dhi kuonde mag jot wameda luo gima piny owacho sani koro timo nikech kokitimo kamano to waneno ka koro nyalo kelo midhiero marach Cleophas mar lalo
ji ok en gima kare ahinya to mondo piny owacho bende oket chenro makare nikech sani waneno ka koro gwenge mag Mai kuchocho joka bose chako ywak no inyiso gi mondo gidhi e skul ma iwacho ni secondary mangera to sani koro kanyo bende nyocha koro osepong skunde be koro yawo juma manyien warito neno to piny owacho dhi timo nang'o kaluwore kod oula masani okwako sani kod skunde makoro jopiny bende dhi medo jote Cleophas. Erokamano ahinya wageno nyakono Monjwang bedo thuolo mar kale gazeti odiochieng' ma kawuono oko ni kacha ni nyiewe siling 60 ka en Kenya ka intiere tong' mar Tanzania kod Uganda yude kacha ka ni Sibania intiere Namanga intiere kanye nyiewe kacha kivuka donjo Tanzania siling 1,700 ka ibati ka intiere Busia idonjo Uganda gazeti ndi yudo gi siling 2,700 koro nyiewe gi pesa ma Kenya oyot en siling 60 kiyude kanyo bedo kod ng'eyo ni ochal nade data e nonro mag gazeti kantiere kae kod Betty Akinyi mabende en jafwambo e od fwambo mar Ramogi TV karka an Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mukeo nyaka sango aduogo kae kod twak e chal mar piny Kenya kik idhi mabor oriti masani. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach, kendi dwa hewe, kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora.
Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Lokasa yambo. Mbote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakre safaga chiel nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pink motingo edro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. Ngeso kwa ngeso, wangi sinango. See you there. Bonaventure ngobo Chris. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakora moge juang oyawre kendo machiegni kendo wantiere karka chenro mara rupiny chakre sani kawa network oko chakre sani odhi nyime wachtiyo weche manyien asekelo gazet wa network koro ma tielo mogik mar rupiny ka okelo ni twak mar chal mar piny Kenya wagote rubine konde mopogore opogore
mapacho kae tapani lendo ni yuda achiel kachiel koka lembui me kod rutre mag Ramogi TV, Facebook, YouTube kod mano mar X. Ituri ko Ramogi TV KEX, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mara YouTube. Tibedo kod ng'eyo ni chenro ni yudo achiel kachiel to gik mwatwake gin mage okinyi ma kawuono. Ata e chenro kendo nyika Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mokio nyaka sango sani warango gi achiel kachiel mana kama wantiere kar kae nyakura Ramogi Jwang kantiere kae kod welo ma dhi konyowa twak ka warango chal mar piny Kenya. Antiere kae kod welo ma bende wadamiyo thuolo mondo mi anga bed kodwa twak nyaka giko. Mokwongo antiere kae kod jakom mar UASU Daktari Fred Ato, en jakom mar UASU bade man University of Nairobi mabende wantie kod ka achiel kachiel gi lony mare weche gi mag union kod riwruoge mag jotije ang'o konwa kotenore kod lony mare kachiel kod ka bedo ne ja Kenya kachiel kod ka japuonj ni weche modatwake kawuono gin mage okinyi ma kawuono. Arwakini machiegni Daktari Fred. Erokamano Cleophas. Machiegni bende nyakura Ramogi Jwang dhi bedo kae kod jalony weche gi mag telo kachiel kod ka tudruok mag pinje maoko mabendo da bedo kae ka watwa kod achiel kachiel Wycliffe Nyafwanga. Arwakini e chenro kinyi makawuono oyawre cheyo machal nade. Oyawre Cleophas moso nyakwa Ramogi mama untie ruoth opake. Opak ruoth. Machiegni e Ramogi TV bende okinyi makawuono kama chalo nyakura Ramogi Jwang antie ka kod okil Kamaloka wathoro bedo kod Ramogi TV okinyi ka watwake weche gi mag chal mar piny Kenya gi lony mare mararie ai weche gi mag chike gi buche mose mako mopogore opogore. Kawuono wadhi lose weche ma samoro do osegolo ng'eto mare kachiel kod ka paro mosebed kata ke somo kawuok weche gi mag chike. To en bende kaka ja Kenya ang'o konwa ni chal mar Kenya to en nade. An ka kod wakili Charles Midenga. Charles Midenga oyawre kendo machiegni. Yare Cleophas erokamano. Wachako twak nyakura Ramogi Jwang. Oula omonjo gwenge wang' opogore opogore. En oula mokelo pek nyaka sani nitiere luoro ni tuoche mikelo kod pi mochido ma sani bire gwenge kaluwore kod oula mapek ni kod koth mapek mamedo chwe konde mopogore opogore. Nitie jogo modak e kembi kata camps mopogore opogore mago kuonde jot mago mantiere kaunti ma Homa Bay kod mano ma Kisumu manyaka sani ywak nitiere luoro ni achiedh nade ni nyalo bedo ka ochoponegi machiegni ahinya. Ali Abich oyokonwa sigana ni kendo koro dawinje kwa tieko ang'warang kod sigana mamoko mantiere nyaka matimore kaunti ma Kisumu kama koro idwaro ni nyaka kony bende koro donje e iye ka mondo mi oresa ne jopiny kama gintiere. Mokwongo wachako chenro wawinja na sigana ni. Skund primar mosodwe ka chudubura makarachuonyo osebedo ka jot mar familia maromo 580 kuom jombe ariyo sani nyaka ni pio ola riembgi e miechgi e kambini gi kale midhiero mopogore kama oting'o tuoche mamonjogi kaluwre gi pige masani koro pong'o gwenge makono kendo giywak ni poni ok orang ngimagi malong'o to gibiro medo hinyore e kambi kama gijoteno. Pi man wamodho nok en pi maler. Ne nyithindo diewo jomadongo ne diewo. Mosebedo kwa chandre ka watemo ler tok nyalre gi pigni okelo malaria mang'eny yakotosa jodalawa mano chandruok manyo wan go kabisa nikech thieth bi nyonge. Kambini mag jote gi nyithindgi tuoche ma opogore osebedo ka imogi kanok mag yedhe bende gin go kendo kata wuok e kambini ka gidhi manyo thieth bende ok yot. Wan go hospital machiegni miluongo ni Chua dispensary to konyal bedo mondo okonyal chung' motegno mondo orit jowa madhi 500 gi wiye manie pi. Ne wawinjo ni gisebedo kae chakre tarik 10 dwe mar 4 to en wach malich ahinya. Koro jowadwa waluongo uduto te mondo wariw wanywak kanyakla mondo mi wakony jowa. Kaluwore gi pek e chenro mag thieth masani koro familia go nigo e kambi mag jote ni hospital mar Berils Medical Center ka omakore gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide ne ochwalo negi thieth nono maonge chudo kendo ne oyangore ni tuo mar malaria kod mar typhoid ng'eny e kambi no. We have seen like 500 people. We are going to treat them today. Most of the condition, the highly prevalent condition here is malaria, both affecting the pediatrics age, the children, and also in adults. We also have seen other cases. We have typhoid, which is I am associating it with it's a waterborne disease. They're not even able to access
safe water for them to drink. So that is what is bringing all that. There's also other diseases. They have chronic illnesses, patients who are suffering from hypertension, other people who have diabetes. Gimachielo mantie kama nyaka wawuoye gi sirikal en ni wan gi mine mayach to mine gi ok yud clinics pok ginwang'o thieth kaluwore ni onge kuonde thieth man machiegni to mar ariyo dakteche bende ogomo. Koro iyudo ka samoro kata kano opim remb gi ka remb gi ni piny to gin gadier ni gidok giyudo thieth mane kendo ka gisewuok ema. Camps moko ma chandruok pod nitie, wan kaka Berels Hospital ok wanyal manage camps te. Wanyalo mana manage camp achiel kata ariyo. Midhiero mar tuoche mamedore kaluwore kod pigi masani koro chido bende miyo familia ma ojot e skund primar Mananga e kaunti ma Kisumu bedo kod kibaje. Familia go kwayo sirikand kaunti no kod migepe ma opogore mondo ochwalnegi chenro mag thieth e kembe ma koro gijote. Bang' ka pi oula kod pong' mar nam Lolwe darogi e utegi. Ute opong' pi mok wanya kata wuotho, waromo gi thuonde, waromo gi gik mang'eny. Repe be wuotho oko kuchopa sa par repes chako oko. Serikal ine minya konyowa to konyo gi kwe. Okoyo to tek kodwa. Awa kwa ka serikal nyalo konyowa e yo moro amora. Agi nyalo pongonwa pharmacy wagi ekigo gi yedhe moko mag machiedho tuoche mabiro gi weche pi. Yange konywa. Kagi nya konyowa gi kendo kata mana onget moro nikech thothwa ne pi omako odonje matrese wa gongede wa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mane chal mar wach, sigana no karumu kanyo e jogo mantie kacha gweng Mananga, nanga to dala. Kendo rao nitie kanyo jo rao, thuondi wuok e pi kanyo, rocho gi madhano, e kaunti ma be wawinje kama entiere karka. Ada na chagi kaunti muka winjo. Ngeni joneno ankonwa, kata welo man gi studio ka ankonwa, ni kaunti mi wuok e dala, bende gino sichope. Oka winjo kaunti ma Migori, chali kaunti ma Migori Nyasaye oparo, oganda mopogore. Wakili Charles Midenga, achak podi, iwinjo sigana mantiere karka. Magi jok ma wuok e counties mopogore. Tinende kama wantiere ni. Achiedh nade no chopo nyaka kama koro ok en koth machwe, en pi ma wuok e nam, kendo duogo ne jopiny. Sirkal ni kanye gigi duto. Erokamano Cleophas, weche mag oula ok gin weche ma wendo kuomwa. Gigo osebedo kowacho kata mana higa mokalo. Nowacho gimineno iwacho itimore ni osebedo katimore higni modhuro, kata kineno El Nino manotimore higa 1997. To sirkal ok osebedo gi chenro malong'o manyalo ng'iyo ni to seche makoro weche mag oula biro, ok en kata oula kende, kata mana oro, to ere kaka waikore. Osebedo gima luongo gi dho ngere ni reactionary. Irito mondo gimoro tim, ka gimoro osetim, kokineno ni tero ngeti, ni tero chiemo, mao gik pok nyal konyo. King'iyo weche mag oula nitie weche mag adiriyo. Nitiere minyalo geng' gi mok nyal geng'. Minyalo geng' en ni nitiere kuonde monego bed ni dhano dake, waluongo ni riparian lands. Kata kibiro Nairobi ka, ibiro ni kuonde ma aora ringe, wadhi kata mana Athi River, Nairobi River, kuonde machalo kamano. Iyudo ni sirkal, jodito mane sirkal miyo ji title mondo dak kanyo. Koro seche ma namo omiyo wang'e, to wacho ni kumidake ni ma e yora, ok inyal geng'o. Kata mana kidhi e gwenge. Kidhi Migori, kuma e Nyatike piny maru, kamoro kanyo ni Kabuto Kadem. Osebedo kata mana sama wuoyo kode ni. Ema ni pok umenye, but gimineno timore ni ema timore kaya chande. Dhano hinyore, seche minyiso dhano ni wawuog kuro kumuda untiere, wadhi e higher ground. Gipenjori ni to higher ground to ema. En kanye. Kecho wacho pile ka pile, kata jo nyadhi koro ni daru. Na wacho kai iga mokalo, biopoko wilgo. Ni wan gimoluongo ni capitalistic society. Ok inyal wuoge e lopi, tidhi e lop ng'ato ni higher ground. Mano transfer. Winjo. To kata kidhi e higher ground, kidhi e skunde mineno wacho skunde go, they are not habitable. Ok oketgi yo ma dhano nyalo dake. So nitiere kanyo, iwinjo tuoche mopogore madayo no wacho kanyo. Winjo, malaria ni kanyo, bilharzia gik machalo kamano. Koro sirkal onego bed ni ng'iyo matut ni to ere gik minyalo tim. Anyalo mana lieko ne achiel. Kidhi kata mana weche machalo Kano.
osebedo kawacho ni ok onyal keto gimiluongo ni Dykes kaya. To mago gik moko ok gidwar balang' mawacho ni bilion adi. En gimoro matin monego bed ni sirkal ng'iyo ni to weche mag oula gi wanyalo timo nade. Ma is the second year running. Notimore higa mokalo higani kata mana higa 2019 2019. Koth nochwe chakre January nyaka December. To sirkal en gimoro ni ka gimoro timore kokirito ni kia jodito dhi gi ndege ni kia mosuru kia mago gik mok nyal konyo jopiny. Wadwaro gik moluongo ni long lasting solutions. Ere kaka wanyalo ng'iyo mikakati maka gigo biro to nyalo konyowa. Ka ok bar mok nyal geng' wanyalo timo nang'o. Achieth nade ma sani nitiere ni en gima lit mowuoro nikech sani jo dakteche bogomo osiptende olor. Koro jok matuo to gidhi kanye. Winjo. Koyo ni kelo pneumonia. Ng'ato ka tuo to dhi osiptal. Dispensaries olor. Kes dakteche ogomo. Mawacho ni nurses ema nitiere gito gigomo. Koro sirkal onego bed matut. And then gima wang'o ich en niya, both county level to gi national level wan gi idara man disaster preparedness nitiere. E county nitiere. To kata national level. Jogi gichamo osara. Tich gi gin ang'o? Then mar adek, pigni odhi into waste. Oro kabiro bo chako ywak. Ere ka ginyalo kawo pigni. Nitiere kuonde piny molony pigni ikano, obedo channel, obedo stored, then ka oro nitie tinyalo ti kode. Yeah, sani waywago pi, then next time koro pi onge. Koro ibo konyo nade. Mane chiedh nade mantiere pacho ka Wycliffe Nyafuanga wantie ka kod sirkende mag county kod mano mamalo seyo ibiro nigi duto iwacho ni ting' ni ten mar ng'a. Ang'e nitie sigana machielo ma ng'wa winya ne duond governor e county ma Kisumu, mano ang'e ni kang'wa wamenyo gino ma Nyong'o ne owacho kwa tude gi weche mag thieth matimore county ma Homa Bay. Mabiro wacho ni siro osechwal ne jodak e county mopogore opogore. To sani Nyakura Mogejwang' e county ma Kisumu, Governor Nyang' Nyong'o kwayo kony kuom jopiny. Ogol nyaka pay bill. Magi gin jotelo monego bed ni nitiere kar ka. Kendo nyaka sani nitiere omenda moket ga tenge mano mar kedo koda midhiero mabiro apoya nono. Mana kaka wakili Charles Midenga osewacho. Ang' ilernwa bende Wycliffe Nyafuanga ka gin weche mag disaster to nitie omenda moket tenge. Omenda nok nyalo romo moloyo gino ma sani waneno ka pay bill namba meda sombele ka dabedo koso ka wawinyane sani. In our county have affected 14,060 people across the 8 sub-counties. A total of 1,756 acres of farmland and crops in the low-lying areas have been destroyed in the 8 sub-counties with an estimated cost of 67.81 million Kenyan shillings. We need therefore to appeal to everybody, and I mean everybody, for help. First, short-term help. We appeal to well-wishers to come up and help us assist these displaced families. Anyone with food, non-food items, and cash donations should contact the Minister for Public Service, County Administration, and Participatory Development, Ms. Judith Oluoch. Those with financial donations should send through our emergency account number as follows. Pay bill number 552800. Account number 015-415-478-001. Okni siro rach. Wycliffe Nyafuanga. Paro maingo. Mokwongo aoro tema kuyo ne family ma nyalo bedo ni nowito jogi mag pi mag oula. Kleo Kenya ka tama understand. Nikech asatiyo gi weche mag organization mok mag sirkal miluongo ni NGOs e Africa ka moloyo kono Africa ka. Kenya ka obed Somalia bed GAD member state. Pi mina no dhi mbele en gima king'iyo gnane king'iyo weather forecasting system machalo mag GAD early warning system machalo mag UN machalo mag national disaster en gima nong'e ni dibiro. Inyalo paro mai di mano discuss last time karat mo biro kan dalo mane weche mag uru ni Marsabit de kekure. Nitie system e Kenya ka mangima from the national government getting system.
System nitiere from Igadi nigo. Africa Union nigi early warning system. Minister nitiere department ma disaster Kenya ka. Wan gi meteorological department Kenya ka. Enani ochalo sama ne owacho ni koth bibiro dala moko e ninyo ma kere mano dugo wacho ni gima kama ok bitimore. Mo ignore science. Kato kapocha to flood ochakore. Samosa biro mokolo chopo kama. Koro sani to koro kunyal konye disaster management ok tim sama shadows owuok sani. Disaster management and policy chalo plan. Kisungu luongo ni systemize. En gimi keto ahead of time. Ukaw plan tu keto. Wang'e maber kata sani ni peji ndiri ngisa ne ka flood owuok koma bei. Tinyalo siemo kumora bang flood dhi it kala chuonyo ka flood dhi kano flood dhi kama duyi ong'eyo. Kora yudo ka rito nyaka dakika mogik kata ji odhi obedo gi shida. Sama ji osebedo gi shida koka governor dwaro kony ok bitimore. Now shida ni kanye? Shida nigi miluongo ni policy ma Kenya ka. Ng'ato noluongo na chieng' ka wane seminar moro ni ma is a bottomless pit. Nyiso ni ya governor kata national government onge gima kati penjo kata dhi mana online te kodi wacho policy na do pull policy no. Kana ndo ko report moro. Policy ma Kenya ka mar disaster chalo na. To policy mar disaster mar fracture no sani ko ulo songo. Haya. Adani maki kanyo iko na microphone mari ndi kitabu. Chaka yamo moro biro ne yamo ma biro kodho ulani. Obiro mondo mi olose kanyo makare. To parangi magi kanyo ngi bikanyo mondo mi angi tieke manaka mi chope kar kanyo ka bango se los nige sani. Adhira Daktari Fred. Cheno mopogoro opogore weche mag pebil pontiere karka kachel koda ka midhiero mawuok ne ji mopogoro opogore kama gintiere kuonde mag jot kata camps kaluo. Midhiero ni osetimore management mare onego bedni itimo kapok ochako. Sani gima ntiere ma sirkal tiyo godo. Gidil gigi maging'eyo koso gidil gigi magike. No, mana kaka Wycliffe owacho to Charles do kelo. Apa ni midhiero ma wan go saidi en ni ok watim planning. Ok watim planning omiyo gik makabagi biro to yudowa. Kakuru giseyudowa watimo gima Wycliffe luongo ni knee-jerk reaction. Charles luongo ni knee-jerk reaction. Ma suddenly koro gino oseyudowa, koro wadwa timo ang'o. Nikech higa mane El Nino biro e kama no wachake wach ma disaster preparedness. Ma funds no bedo allocated e counties to kata mana national government. Ineno. To kaka ne wacho projections go subet nitiere dark spot, black spot mong'ere Kenya ka. Kano, Kaneu Masango, Nyakach, okay? Budalangi kuonde machalo kamagi, nitie kuonde mong'ene ka koth biro ma pek, to pi biro tero ji. To onge gima sirkal time karachi. Onge gima sirkal time karachi. And therefore, wachopi situation mono koro kosa yudo wakoka koro ni imiwa pay bill. To ng'ama koro idwa ni mondo or pesa mar pay bill, e ng'ama pi tero. Odhi manyo yath, koso dhi manyo chiemo, koso dhi manyo pesa moore pay bill. To pok ng'ato ng'isowa kata mana governor pok ng'isowa ni to pesa man nobedo allocated ne disaster management e county ma Kisumu timo tich mane to tiyo tich mane to en kanye kapo ni entie gi samoro no se muonye onge ineno so gima chandowa en planning and then execution. Samoro bo watimo planning maber, the point of execution e kamilo regate nimago ku wadil gi moko here and there and so on. So apa ni mani midhiero momakwa malich ahinya en lack of planning and if there is any planning execution onge. To daktari nitie kata gwenge moko maneno manyien ma ok wathor winjo giga ahinya ka oula ni obiro ka oula obiro mathoth ahinya wang' duto rango kanye Kano kata girango Kabonyo ko kanyo yo gwenge maka puothe e Kisumu gidhi Kabuto ka gintiere Karachuonyo gin kuonde moko ma anyalo wacho ni ong'e tinende waneno oula ma odonjo nyaka e bombe. Entiere boma ma Nairobi ka wanene Kitengela wanene apeni madongo loro pacho ka Mombasa nitie kama oloro Thika Road ka kidhi nitie kama olore kidhi e gwenge ma Choka sani jok luongo kara ni Choka luongo ni Lake Choka iluongo kidhi Kamulu en mana lake en mana ora kuonde ma gintiere ma en adiere ni sani wan tiere kod lokruok mar kor lwasi mar adiere kata climate change sani koko waneno gigo matimore koso osebedo bende ka otimore kata kinde mokalo lokruok mar kor lwasi en adier en reality ma nyaka wabed ni wadil godo but mana kaka nawacho cha
kapo ni ne wase deal gi kuonde ma wang'eyo ni gin ga prone to disaster machalo kama mano en problem ma koro nitiere tokwa onego bed ni for example kuonde ma wang'eyo ni pi thoro hinye ji ikunye kata dams pinje oko kuchucho ndiro moko radhi kata mana China ikunyo dams madongo ma ka koula biro to donjo mana kanyo pigni duogi tiyo godo much later ndalo makoro oro nitie pigni makoro konyo ji ineno kata mana recycling pi ineno magin technology ma kwanyalo tiyo godo to nyalo konyo so kadi ne bed ni wasetieko ma kano watieko manyaka makane ucha watieko kuonde ma ji ong'e ni oula tere gen ineno kata koro mabiro manyiendi mabiro nyire no wacho ni duogo ni makoro midhiero makoro chomo wa nikech ok no expect gimanyo omwomore ginene mahiuni gima ni jo ko expect ginyole ngalinga mos to ne gimanyo timore sindo ineno ji okinyi ji dia tije gi mambele then suddenly kar sa uchiel ka pap pi obiro mopongo sindo so magi koro gin new developments mwanyalo wacho ni okay pokno miyo gini attention Nairobi en kama kun historically en kama ni piny makara mandalo ni dwa gere ni nitie ywaro kwa gere ka kuzote Machakos inen so en giba sirkal osebet kong'eyo historically ni Nairobi ka koth ochwe maber to pi biro pongo ji and then yudo ka koro drainages ok otim king'iyo kata mana sio Kimau ka Mombasa Road ka pi mawuok South B madonje airport wanyoturo kata mana airport kani kuri ridore ko chomo kanyo chomo athiriba nikech mane direction ma pigno ringe to onge gimo setime drainage in that area mondo deal gi pigno kaponi obiro ka koro biro sane so it takes us back to the same thing planning and projection kamano nyaka tim nonro kendo oket lai malongo Wycliffe Nyafonga mos gino ng'adi kanyo kanidhi nyime mar lero nwa chenro mopogore mantiere ka kang'imero gi mani lose ntiere mwaneno kanyo counties mamoko wanu kagoro gino renyo Kirinyaga entiere Meru wanene kacha Tharaka Nithi entiere Nyeri Embu bende entiere ka gin kuonde moko ma ok ithor winjo ga ahinya ka giwacho weche mag sirkali saidia mathoth ahinya to sani koro gini owuok kano kendo wanene konde mag piny Kenya mantiere ng'ato penjo ni koso Kenya ni wan ga piny to kare ok en ga piny en ga nam koso en lake Kenya kama entiere orito mana mondo mi ochopni kama entiere climate change mana kaka daktari wacho climate change en gima dieri iyudo ka koth kuchwe ka koro nochwe sani to ne wa expect na no dhi mang'eny ahinya at least oeo kuma ne ji expect gimoja mowacho na mokwongo wachaki gi ndalo machon nikech iyudo ka seche moko kwatimo consultancy kata kidi iyudo ka maendeleo dhi mbele ma ji chak duogo gik mane timo chon emomiyo sani winjo kwatimo gimoro ni climate smart agricultural practices sani ngiso ji utiu manyiwa mane tiyo go chon cha gik mane winjo no aeka crop rotation cha di uti gik mane tiyo chon ka gik mane ber now samil no wuoyo kodini kane wan dongo chon kata pacho kakona mi background ne nigedo nango nigede thur to dot ne ng'iewo mondo mi kaweche ma ngire ne pi kowuok to pi ok timre nade ok donje ot samora mora ma piny mara mora manitie nyaka ubed no ng'eyo ni ka koth dhi chwe nikech koth chwega ere kuma pi luwo adieri kid Nairobi River ne ndalo moko luonga meeting moro mar commission mar Nairobi Water man olose sirkal masane ni ding'e ne Nairobi River ji ogede sanite Nairobi River ogede kendo ka ding'e mano timore madhare nikech na kana bino Nairobi an familia gi madhare ne gi mano timore madhare samora mora mi sageng'o ni pi kuma pi luwo pi nyaka yud root ne koro ka kumoluwo geng to donjo kuma chielo koro wadonje policy mar government wasawacho ni government disaster preparedness sirkal nigi makosa dere ok en disaster preparedness kende en gima iluongo ni poor planning gi corruption mibadhi ne an runda sama ne koth chwe kata powe gi madhare koro onge wuka runda malo from runda water mondo ridri UN Avenue dog ne giloro UN Avenue te expect ni kucho kuma koro ji mawigi tiyo tibnade odake na wawere gi madhare koro wadhi malo kuma wuone joma policy makers no lorete kiwuok runda water ni dori ko dibiro UN tawacha na wede ka chumukore ka omana dojo mondo du issue shida mani tie Kenya kama pod wakwayo enenia
wan gi policy otim kata sirikal oket resources the money in his mouth, meaning ne ya kuonde ma river nitie odog river, ka ok uketo river to biro bedo gi shida mapok oduro nwa. Pi dhi e Lake Victoria, pi kosayo Lake Victoria pi dok kanye dongo duogo sindo. Pi onge shida, pi dhi e Lake Victoria kosapong, pi ng'eni ringo gi gravity, kosapong to kumonyalo dhiye manyalo dhiye. Koro onge ng'ama biro golo pay bill kama winjo ma nyong mogolo cha ne ng'ato biro ore pesa. Ng'ama biro oro onge. Asa tiyo gi NGOs ang'e mang'eny. Sani NGOs are overwhelmed nikech Kirinyaga miwinjo ng'isano. Pi pok owuok e ever since. Ang'o miyo pi e Kirinyaga? Manyiso ne ka topography mar pi in the whole country, or sudden the level mar pi increase to pi dhi kata mountain. Nikech ng'ene kaka pi increase e kaka gravity ne increase. Madhare miwinjo ni wacho manene naneno wakili Kajwang' dhi gi MCA Atito. Ok en Nairobi River cha. Nowuok modhi oriwore gi Utali, manyiso ni pi mawuok Thika Road Utali olore Madhare donge. Pi mawuok Juja Road ochako olore Madhare. Kata Madhare be nodhi oger e gimiluongo ni kuma pi ringe ne ji odhi ogedo kata gi block drainages te. To mae gima dhi mbele Kibera. To mae gima dhi mbele Syokimau. Athi River kisomo topography kata history mar Athi River. Athi River ene kaka iwinjo nyinge no. And Athi River topography kata science mar Athi River nyiso ni ka en channel mar water, Athi River onego bed a big water pond. Pond mane tinga ng'o moketa keta ba water reservoir. Iwinjo daktari no wacho. As long as we wijo wacho kagi ok bitimore. Mana kaka na wacho ndalo drought cha. Hawi maracho chako dugo wacho mana. Wacho ko dugo next year. Next wakwayo serikal tiye uru gima kisomo luongo ni science. Gimotimore sani ni ochalo drought ma weche mag kor lwasi ma Horn of Africa ka. Gin gik ma wane e policy Mozambique makede de ona kata buka ni academia e open drought dynamics of the climate ina nena ki open policy ma national disaster. Idhi no kaka gindiko weather change ki di meteorological idhi no kaka weather gigi ndiko wabere gimiluongo ni policy mediko maber kabisa to andiko koro implementation onge and then weche mag mibadhi be pesa ma ditiyo go chakore onge ado promise kaka na promise last time wo pro chako dugo ka December ka koro oro ni Kenya ka malich ni wuoro ne Masabit ne gimoro timore Garissa kech Garissa to koro ni pite to wasabedo mo dhi gi NGO nyaka Garissa mo ngiso jo Garissa ne ya ka uru ok pesa mang'eny kaka million 50 maonge be badhi Predi wager Adam ajini ndam monge pesa kutoka Garissa ngadi igera Adam mapi okao most satisfied Garissa kora ene wach madlit kdo wati mumos ndio manoko wijo na family mo sabedo gishida Erokamana ahinya. Charles Medenga, wakilada kilimo ndo mi ntie ote mamoko maor kako tere kod weche mag pay bill ma Kisumu. To kata kamano pachi kotenre kode kwayo mowuok e county ma Kisumu kod gigo matimore alwora mare gi weche mag science gi bende jotelo kata piny ok mi luor science to kanya kama bende gigeno ni prediction kata forecasting bedo ka wuoke bende wan gi paro mano mar miyo science luor e kinde ma gigi duto timore gikono na timma kiku donje e pi ka koth chwe kiku kal kiku muom wano gimo timore Thika Road ng'ato bende gimane nikech nyamburko mare odhi odonje e pi mane okudore ma ok nya kata sudo weche mathoth mantiere kar ka apeni olor gik mathoth timore jopiny mathagore mantie kar ka ero wach ni well wishers kata jogo manyalo dwaro oro e more weche mag pay bill di wach ngo tene kod paro ma Kisumu kla weche mag nyang' nyongo Kisumu ma weche ma wang'o yech pok dwaro yote mag weche ma kuodo wich ni a county governor ing'eni ka entiere tend gwenge mwalo kachacha county governor ke chik en ker mwalo to ka en ker to en gi migepe mopogore opogore achiel kuom migepe ma governor nigo en mag special programs ma be gin nitie omenda madhi e kanyo penjo maduong' ma penjore ni to pesa mano minyongo mag masiro tero kanyo dakwa account for pesa mag special program mokwongo kapok omiwa pay bill wach ne jopiny ni financial year machalo kama pesa moa e sirkal mamalo national exchequer en kama watiyo gi pesa machalo kama e weche mag disaster preparedness obedo oro okonya kara bedo ola kende nyalo bedo oro
onyalo bedo kata mana outbreak moro mar tuo moro ma wakia kumoae. Wasebedo kwa tiyo gi pesa no machalo kama. Gima inyowa masebedo ka wacho ka en ni tend gwenge ging'iyo ga mani ka pesa biro to chulo sara. To atamalo kata kaka wakete chik nunigo be ni dhie weche mag dongruok ok ging'i. Emine no gik machalo kamano. Ka ang'e timo this audit ni wach pay bill ma Kisumu no. Imiye kata mana dwe achiel tibo pay ni jadi mochule. Onge. To dhano hinyore. Dhano nitiere skunde. Ineno ka picha mineno ranyisi no. Nitiere joma odhi konyore kama ula nitiere no. Koro in ka oningo beri kelo hope ne ji ni sirkal nitiere bokonyo. To seche ba koro hope no onge ibe chaki biri kwecho. Ngani gi geno. Koro e geno dhi bedo kanyo. Ni penjo mar ariyo wach mag loro ndara. I think mano to gima ber. Nikech sani koro nyaka wakaw drastic measures kata mana kuonde molony ka gik moko timore tinyiso ni koro section kaka naneno Kenya National Highways Authority duol mar highways noloro section mar Thika Super Highway. Mowacho ni koro kudwa dhi Thika town to luw Kiambu Road to chom Ruiru bypass. Nikech seche ma idwaro chunori kidhi kata machalo kata mai wantie gimro ni flash floods ma gin gi amane got kata sa obiro di chieng' ka kodho chwe kata kodho ko chwe. Koro sirkal kuom loro deri got anyalo wacho ni kanyo gitimo maber gi keep on updating jopiny ni ndara ni rach kikulu to ni wacho mana milome kend ilore. Nikech dhano be wigi tek iyiso gi na ka Narok ka kalwalo kes kata amina wuoyo kode ni am a victim nyocha bondo to ka chopo Kinonge ka achopo ga sa achiel otieno to by sa 7 otieno same spot nantiere kanyo iwinjo. Koro gino mako everybody. Those periodic updates are very important. And then gima ber ni onigo bedo gima in terms of governance ni gima ni the collegiate responsibility. All departments onigo beni biro meteorological department ma wete na gi osewacho gichiwo to kikwa puuza gik ma giwacho because they're based on science. Gingeni to yamo ringo nango koa Indian Ocean koa Congo Basin to luwo nango ma onigo beni ni wang'iyo. To hie onigo beni magi 2024 en gima late ni 2024 Kenya ka onge technology manyalo konyo. For the first time like kidhi United Arab Emirates en kumilongo ni desert bagen gi artificial rainfall gin pi mantie ka liet ng'eny to ndiye but for the first time no ka airports gi ne nitiere ola mapok notimore. To what did they do? Like our friends mantie Doha within a very short period ka big no sebedo pumped but is being processed. To ansani wawe mana gine timore kama. Koro woningo bed ni wang'iyo matut gi mondo wane ni to lony manyasani wanyalo timo kes lokruok mar kor lwasi to en gima nitiere ok onya bedo no ywaka in and out to onge gima okwan proactive onge gima wanyalo wacho ni to an kaka dhano ati there are other thing kata mana in terms of gima luongo ni vegetation cover pidho yien onigo beno wang'iye matut moko akete siasa wang'ini to like kuonde ma floods go kata mana swampy areas ere kaka wanyalo reclaim those to magi gik moko onigo beni ng'ato rito sirkal mondo tim magi ma dhano wuon onyalo ng'iyo ni to ere kaka nyalo pidho yien mondo those swampy places ka koth chwe to wanyalo timo. Koro en gima late ni pod waywago floods kata mana masira mar oula 2024 to onge gima long'o gima substantive monyalo wacho ni ma gima watimo to bedo year in year out. And then meteorological department wacho ni ok en mana higa kende gini dhi nyaka higa mabiro to nochakore higa mokalo en gima iluongo ni a 4-year cycle otimore higni 4 ochakore higa mokalo higa mabiro nyaka 2026. Koro wapenjore ni to wadayuak higni 4 malore maonge gima wang'iyo ni to ere kaka onyalo konyo wacho. Erokamano ahinya. Ada tieko weche mag oula kata bang' ang' wadonjo ne chenro mano mar odiochieng' mar leba manyoro. To kapok adhi kono mana kama ne wantiere karka nyaka sani piny Kenya onge kod lony manyasani nikech wacho ni ka gin alerts
alat onge tiende kona ka ji osehinyore kama gintie. Kinde ma osebed kanyo kikono oganda ni koth ni bedo kabiro, sirkal dogo kono gi ne oyo, gima nitie sani ok en El Nino. Jo science mantie makoro chal makoro lwasi wuok to wacho ni watimo mos, ok en El Nino, gin mana average to high rainfalls, mano kama gintiere, wen mana koth mamalo ema pod medo chwe kar kae. Nitie gik moko manyalo bedo kata kiore kata ng'ato SMS. Mokwongo kata chenro gi omiyo skunde olor. Ang'eno odhiro nyaka chenro mamoko mag mbalariany kapo ni nyithi skul dhi bedo ka ntiere skul kata ka gintiere oko, mana kata kamipuonje. Gima notimore pacho kaka sirkal timo communication mare. En moro manya bedo kano ni imor godo, kosinya bedo ni ochal nade nyaka sa. Iwinjo kanyo gima otimore migawo mar somo. Sabiri otieno, ora memo, niero, ji ok dhi, skunde ok yaw. Ang'a dhi timore chieng' wuok tich. Nikech chieng' wuok tich, ng'ama wacho ni koth ok dhi chwe. Ng'ama wacho ni apeyingo dhi bedo koyaw. Nitie jok ma somo kata gwenge mar Turkana, apacha olor, apacha okethre, jok mani Thika, apaye gi bende pod nitie koda chir nade mopogore opogore. Tudruok mag sirkal kod jopiny kinde gi mag midhiero onego obere yo machal nade, daktari? Gi pacha to mokwongo jopiny bedo nego bed akicha. Anya paro kan wadongo ko waneno KBC ginene TV black and white cha. To Ngwata Francis somo no weather. To sani okang'e ni jopiny adi manigi interest weather reports. So public education jopiny nyaka sani koro tak bet ni seche misomo report mag weather tibete do TV ka in gi TV mondi winji, to kise winjo timbi chak pango mana kaka ne nyafwango wacho ni kani igedo chon to igedo ka do to chimo kude ochimo do aura ke pi biro gi malo to donjo ni e ot. So tang ni onego babed jopiny onego bed no tang information mabiro ne ma jo weather kelo onego bed ni jopiny tudore godo and gi tiyo godo to make decisions. But mar ariyo en ni communication e kind sirkal, obed sirkal mar gwenge kaka mag county kata sirkal ma national malo ka, communication ok osebet maber. Apa ni focus niga kuonde moko ma gik ma muhimu ma tudore gi ngima mag jopiny sirkal pok oketo mbele. Nikech ere kaka ng'ato nyalo bet ni ong'eyo ni skul idhi yaw kiny to lando saa 7:30 otieno. Saa 7:30 otieno nitie sikunde ma nyithindo report 2 days before chieng' yepo. Nyithindo go nosedhi skul. Nyathini nosemi pocket money moro matin. Samoro be ok omiye. Sikul osetedo. Ineno suppliers osekelo gik moko. Chiemo moko gin perishable, ok ginyal bet for long, nyaka cham gi. Iwinjo ka koro ng'ato wacho ni head teachers principals mondo ng'ane kaka ginyalo preserve chiemo go. How? Ineno. En nikech communication ok otimore kaka onego bed otimore. Samoro nitie luoro. Ing'eni samoro kitelo ma wan godo wuod gine nyakewa. Kitelo ma wan godo en ni telo ni e lwet ng'ato achiel. Koro jotend migepe ok nyal make decisions freely. Kidwa make a decision tipuongi go simo mondo ni ta wachi kusugi ka wachi. Kech wachore ni gini no deko nikech ni rito tik mondo wuog kamoro. Mondo ka koro land gini. Koro tik biro saa 7 otieno. Koro saa mobire na milande koro neno gima koro wantie. Kata mana wuok tich ma koro warito ni nyithindo bro yeponi. An gi to. Nikech neno dala ma koro nie TV kan. Sikunde mantiere gwenge wa e mier sani ma jogweng' odake. Ineno. Jogo bro dhi kaje. Ineno. So communication e kind sirkal gi jopiny onego bed improved. Mana kaka ni wacho pinje mosedongore 2024 kama wantie ni wan mbele technology sani nyo jatend piny wuoyo kuom ICT gine ang'o momono kata oro ne ji SMSs. Nikech jogi nyalo nyiso Safaricom ni can you deliver this message to everybody to biro simbika ni kachakore dwe makama waneno ka oula dhi biro, koth dhi biro, chak tang chon, chak bano pieni chon, chak dhi kanei kapo ni ene wi got mwalo ka koro wuoge dhi kosiepe gi moko
for the time being. So information you know be dineji. Come on. Kawatiyo gi systems mantiere Kenya ka. So government jaka manage communication very well. Nyakoro Mogejwang to ko wacho weche mag twak kod sirkal mano chenro mopogore opogore ma sirkal bedo kanyo ka golo. Sirkal achiel osebedo kanyo gi kwan ma opogore opogore ma gisiko ka gigolo ne oganda. Wacho ni kawuono ji motho gi rom kama kiny biro gi kwan mar gima opogore. En sirkal achiel mawuoyo gi duol mopogore opogore. En geno mar wadhi yudo lokruok kata twak ma kamae. Nitie ote ma joneno oro ka adana kapok aka oywe masani ote ma donje Facebook kod mano mar SMS ma en 3:600 wayudo ne ote mantiere kar kae. Wayudgi ote masani wachako gi ote mar Ruth Nyathi Ochieng. Wach pay bill ni en gima wich kuot ma ok onego time piny mantiere gi jotelo man gi pesa gi lony machalo kaka nyong'o. Jopiny machandore ma osuro bembo ma onge kata gima cham ema isomo ne gi pay bill no kose isomo ne jomage. Choko to ibiro chok. Kata kamano penjo en ni bende pesa go biro tiyo e yo makare kose gibiro donje e huke motuch. Yani Aol County, mano Kisumu County onge gi emergency fund. Mogik jotelo owinjo ong'eni oula en gima inyalo geng' otho ema ok nyal geng' aluo twak kanu moja. Erokamano Ruth Nyathi Ochieng. Jovin Wanyingo wacho kama. Bwana, county ma Kisumu ok serious. Ere kaka city manager nyalo chiwo promise mar miriambo ne wan joka puothe. Kawuono koth ochwe sana. Koro dwaro ni wadar wadhi kanye. Jovin Wanyingo erokamano ahinya. Isedok kaluo. Vitalis Ochieng Woodgame Karari wacho ni wan waduoko ni Nyasaye erokamano. Wan mago winja wamedo timo mos ne jogo makalo e midhiero mar oula mokwako tung piny Kenya. Nitie ote machielo mogik George Benja wuod Kodwogo wacho na luwo chenro makare anyaka ntere Kodwogo North Kanyamkago ka aora kuja oketho mwandu modhuro North Kanyamkago ka sirkal saidia yao. Mago gwenge gi Charles Midenga. Dong county ma Migori ka to Nyatike untie gi ka Kabuto winjo aora kuja bendo kelo chiedh nade mopogore opogore. Paro biro mag jopiny. Ang'eni ntiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka to mago duto wasechiwo paro kotendo kod ote magiseoro sari oseromo Nyakura Mogejwang wakawiyo masani ka waduogo warangana odiochieng'no mar leba ni nochal nade gik magimolose kar kanyo to kapok ang' waduogo ang' warangane achiel kachiel pach jo lony mantie kod e studio okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor waduogo bang' kawiyo masani. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Sikiza chapa. Ushinde. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni non maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy. Asama dwar wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Macheni kina nyako Ramogi Jwang, chenro en maru piny, en mor marani podi kete karkae. Chenro ni kwa medo gombaka, kendo wabedo kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alworawa. Sani wasetieko weche go mag oula, wadwa rang'ane odiochieng' manyoro mar leba, gik mage mane watimore. Chris Owino ne obedo achiel kachiel kanyo Uhuru Garden sar nochak kanyo saa 4 nyaka nutieko saa 7. Kendo gik ma jatend piny Kenya ne olose kotenore kod osara mano mag jotich monego bed ni medi. Wacho kanyo na tamalo 6 ang' wawinjane karka. Jakoma kata jatatije mano mar FKE, Federation of Kenya Employers, bero wacho ni gini kata kide wache karkae wache toge kama nyalo dhiye kata ken medruok machal na nikech chike pokolo. Wawinjane sigana ma Chris Owino loso karka kotenore kod weche gi duto mane omienjo kowuok e nyasi mar odiochieng' leba, odiochieng' manyoro. E nyasi mar dhialo odiochieng' jotich mar 59 e lap ma Uhuru Gardens e buore Nairobi, jatend piny William Ruto opong'o chondo mag jotich bang' golo chik ni jotich machamo osara mapiny mogik omedo osara gi atamalo 6. Nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mutaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Motelo ne lendo mar jatend piny, geno mar jotich mar yudo meto mar osara ne ochako bedo mamirimiri bang' jakom riwruok mar joma ondiko ji tich pacho kae Jacqueline Mugo owacho ni onge chik matayo medo jotich duto osara maromre. Wach makamano okelo gwenyruok mar paro e kinde kod jagoro mar kotu Francis Atwoli ma okawo chung' motegno ni jatend piny kod teko mar medo jotich duto osara maromre. The workers are struggling with a reduction in their take-home pay. But the reality is that there is no legal framework that supports general wage increases in Kenya. This, in fact, would negate freedom of enterprise. The determination of wage review beyond the minimum wages that we often discuss, which are set by the state, is done through negotiation of collective bargaining agreements or at employment contract level.
anything hata president akikusalamia jambo. That is law. That is law. Usifikirie utaenda kutafuta law ingine pale ingine. So wacha tupeleke president pole pole na tumwangalie, tumchunge na yeye atatuchunga. Na tunaomba yeye atupatie 22.5% or whatever he has put in his pockets. Ama tena nimesema vibaya. Kaluwore gi mano, jatich ma piny mogik rodhi chamo osara ma shillings 18,000 dwe ka dwe poni okete tim lendo makamano. Jatend piny bende ogoyo debe ne chenro mare mar tero jotich e pinje ma oko kaachiel gi gero udi ma nengogi ogonyore kaka yo mar tieko midhiero mar onge mar tich. As I talk to you today, we have 140,000 young people who were not working last year, but they are working this year in our housing program. As I talk to you today here, we have another 120,000 young people in our TVETs, in our ICT hubs today who are earning salaries, who have a job, a digital job, 120,000 who did not have that job last year. Ewi chal mar uchumi, Ruto odok ne sirikal mare kuom keto okenge maber mag bero uchumi, gino ma oseduoko piny nengo mauta, nengo chiemo, kaachiel gi tego siling mapacho kae. Niliwaomba munipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini. E gino ma inyalo wacho ni en duoko joma osebedo kase kuom jwang'o jotich, jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli owacho ni lony mare mar adhai e weche mag jotich en gweth maduong' ne piny Kenya. In my own union this year, I signed more than 44 CBAs to cushion workers from the cost of living. And some say Atwoli, amekaa tu pale, hii mzee ni mzee wa ujuzi, mzee wa kisasa. Kata odoko ni jatend piny William Ruto ogolo chik mondo omed jotich osara gi atamalo 6. Chik makamano inyalo mna keto e tim poni opodhe kod aput moyiedhi mochung'ne ng'iyo osara mag jotich. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Dakika 10 tok saa 2 wantiere karka wakili Charles Midenga da winjo pachi ka to bangi anga winjo pachi koto kod gima chik wacho kotenore kod weche mag medo osara e wacho ni mapiny mogik wach mar minimum wage ni kaka no wache kata kod jata tije mano mar FKE Jacqueline Mugo kachel kodaka chendo mamoko mapontiere karka Wycliffe Nyafwanga ngena warangi weche gi mag tije mabende oseler karka niero tije mathoth ahinya mabende ose medore Kenya reiga mokalo kaito Daktari Fred ang'oranga ne weche gi mag ngima pek mar ngima kod yot mar entie kaka nyiga mokalo erodora lwar mogo lwar anga lwar ute nitiere kacha momedo jitije kod mathoth mantie kacha gi weche gi mag chike Charles Midenga atamala uchiel ni mondo kete tim nikech sani to se wacha to onge giminyalo kete wiye kanyo jotich nyoro chopo to wach ni giwuok mana gi singo mochiw. Mokwongo ni wach mar meto mar osara en ratiro mar jatich nikech seche ma ng'ato tiyo wan gi gik miluongo ni inflation. Osara ma ng'ato nochamo dwe achiel higa mokalo opogore gi dwe mar achiel higa ma sani nikech kineno weche kaka dola idho iboyudo ni ngima medo ridore to in imi mana piny maru imi mana macha chande koro iyudo ni gino ok nyal konyi. Mar ariyo ok en adiera ni onge chik matayo weche mag meto mag osara. Wan gi duol matayo weche mag ratiro mag jotich to gi weche machalo kaka osara magin gi advice government maluongo ni Salaries and Remuneration Commission. Gima hinyowa ni Salaries and Remuneration Commission pok otimo research malong'o
kes nenore ni seche ma gitiyo to they just plug figures from the sky. Ipenjori ni methodology mane ma Salaries and Remuneration Commission tiyogo mawacho ni segment mar sector kama onego bed ni chamo pesa makama, to what is the justification? Adana mimi achiel which ndalo mag dakteche gi negi wacho ni like interns nonego bed ni omiyo alofwadi para biro gi gabija. Salaries and Remuneration Commission no biro to wacho mana ni prabiro tipe what no gi wacho kara justification ni methodology magi arrive ni interns kaka wanene gi research kara gi comparative analysis ni onego bed ni interns onego bed ni chamo kama. It seems ni gina jok ma ineno ni ingene gin gi vetoing power seche moko koter ni salaries wadwaro advice gina jok ma ng'iyo ni ma watimo kama no wa recommend kama to gi justify ni onego bed ni itimo na. Then marare wan gi bolongo ni misplaced priorities. Nyocha yudo kae ka Kuria wacho ni civil servants kore they make contract. It's a big shame. Nikech wan gi milongo ni continuity in government services. Civil servants gain a very unique employees. Mokinyal miyo ngato contract mar 1 year or 2 years. Then ochako renew. For institutional memory. Okay, private sector moro menyalo wacho ni miyo ngato contract 3 years to there. Then kata gik magidwa golo kaka pension. Pension is a contributing fund. Okay, ni gima serikal mi seche mitiyo nitiere pesa ming'adi to there pension. Mondo chieng' makoro ise retire tibo yudo pesa ni so that you retire ka iwacho ing'eyo ni maber ni my retirement is catered for. Magor misplaced priorities ma serikal kod ng'weni there. Okay, jalo wacho ni civil servants imiyo contract ni 1, 2, 3 years and so forth. Mangat mayen trust gi a whole service by the whole country. Sejumoke en trust ngani gi 1 billion shillings. Tidwa miye contract mar 1 year. Don't mano chamo te. Iwinjo. Yeah, so maga some of the things more kori go benitable. Then maradek. Historically, every Labor Day onigo beni nitiere gimolongo ni substantive announcement from the executive. Ma carry home wacho ni ker no wuoyo to ker no wachango. Ango mano agadha. Wano winjo mana weche mago like no la day because on Labor Day. Gather mane. Okay, they're just politics because onigo beni chiwo direction. Kes kata mana weche maga. Gimano onigo beni ker wacho nwa en weche mag gomo mag dakteche. Onigo beni chiwo solution. Gini ok wadwar agoko. Dakteche nigi ratiro. Kes dakteche wacho ni kane gima nondhae kogno which was signed CBA to wacho ni onigo bed ni itimo kama kier no akany mane give a very simple thing okoja bedo ni itugo gi pesa nineno ka state lodges the whole country nyaka state negi wacho ni dhitimo renovation no all over the country kendo mando koro pesa nitie dhano kadhi oko to delegation nyaka jok matinga ting ndaye jok matinga tinga ne ng'at matinga tinga simu mano nitiere delegation iwinjo delegation maji para 50 which you don't need iwinjo lie kore kata geche madhano ma sani ging'iewogi to ko gik chal chulo sana ni waonge pesa. Maslahi mar doctors are not only doctors. I'm very passionate about employees' rights. Not only doctors, kata mana any person matiyo gi loche wakedo akili ne manosomo oningo beno bedo rewarded. The CABN is very binding. Well, koro gimane kero oningo beni timo en ni an gini ngeni osebedo kata kiwache court niya ere kaka wanyalo bedo piny mondo wabed gi return a working formula mondo wawe gomo makes gomo ni okay makende kata va next time every cycle ino no kubiro come on the reach solution watch ni gimudwaro no wagbed gi middle ground. Well ok watch ni dictation mi gimara magi demand case some of them are also unreasonable but ging'ani in ka to an ka ere kaka onyalo romo diere
mondo udog e tich. Kamano, ero kamano kwalo mweche choma lakteche ema no dhitiyo kogodo kata kamano angeni koro bendo e saa modongo do ka maromo dakika 13 modong ka Wycliffe Nyafwanga tije nitie sirkal jatend piny Kenya e twak mare wacho ni tije moa 1,140 sechwal ne jo Kenya mano ge tich maromo kamano chieng' leba mokalo kawuono gintiere kod tije magi kaluwore kod weche mag housing affordable housing mabende itimo konde mopogore mapacho kae paro e twak ma jatend piny Kenya kod medro mar osara kod tijegi giwachang kamano mana kaka in Charles no wacho policy statement nyane ka ngato mek to tek mondo mi comment ko ionge document mbele ni nikech idi bedo ya miriambo to idi wacho gi mekia weche mag yudo tich kata economy ka gerore to mana kaka no wacho ndalo mane gero Thika Road igero tinyalo feel economy ka expand kata ka nitiere dongruok ti feel ka kodhi mbele koro feeling yalo bedo ni onge to kete wacho ni 1,140 to wacho specifically ni mawuok e dara mar affordable housing utingo weche mang'eny utingo from jo Kibarua jo Lwedo jo Chiche Lwedo kuonde migede funde to kendo wacho ni kembe mauso materials mag gedo to gi value chain transport and other companies manega in a typical ka construction is booming kata ka weche mag gedo e yore mag gedo udi dhi kabele mais jinin to employment kata chiwo employment ng'eny moloka mano nyalo wacho shida ma wan go en ni koro oketo wa comment gima we don't have the figures okuchiwnwa ni wagero ute 1,050 Rio Nairobi 40 Bungoma 30 Mombasa and statistics wacho nikech neno weche mag police gi gin Dr. Blue ngisi ni gin gima kaka to gisiro nitiere mana standard nitiere framework minyalo mena examine kwa dhi tu watimo nonno ni ka gero ot man go rofa 50 to jiedi menyalo yudo tich e goro 50 koro ken gima nyalo predict kata wacho ni biro changa kibido kati ngisa malaya ni wagero ute 40 anyalo bedo penye kalam nikech mago policy issues menyalo get kamora mora koro lakini feeling mar jo piny kaluwore gi dhier mana Kenya ka gichandruok en ni nyalo bedo ni figure ni ok en adier yani chalo kaluwore gi shida manitie to gi weche mag midhiero mar jo piny koro wane watemo wacho ni ker is a good thing katije mbaka mago obiro nikech okwadwa deny gima lakini jo piny wache nang'o ebi jo piny biro ng'ise ni maybe okwa feel gima timo kama koro wakwayo ker ni gimineno timo ni okete structure moro maber we atimi an example na mane Kibaki obiro man Nairobi Stock Exchange boom ingene ne Nairobi Stock Exchange boom to jo penyo dakwa feel Nairobi Stock Exchange mana kore pogro between economic growth to economic development pesa mora ma develop onego beni end up in mfuko emomiyo penje like US kinam policy mare gete winjo ko ingisi ni ya ka economic policy is being implemented because there is there should be money in the pockets of the people manakende okay figures koro anigito taonge figures get folk no me figures but kaluwore weche bonge ma Kenya ka weche mag siasa nyalo bedo ni one of this thing seche moko Kenya die koro wewe kwa mia ne affordable housing ne ikachiel kendo because ngene sama auto se bedo handed over kuro mana nge figure kingisa ne ro bedo handed over tabeda penye nikech aba police express no ogera tkani no ogera lu for beach pangai fine kan ogera lu for beach tajalo predict those issues mangisi kamano wacho ni kochopo gi kumariga ni warito winjo kanyo kochopo December oli chalo nade mano moneni jomage moyudo udi maoma bei kano sechaki koso gichopo kama chal nade wabido thuolo mar ng'eyo kwano go kaka dwarore daktari e thuolo modongo kaka pokarango weche mang'any mag lakteche in kaka jakom mar UASU en riwruok mag jotije tainya mbalariany no ma Nairobi mabende ipuonje winjo gi majatend piny Kenya wacho karka weche mag dok piny nengo mag ngima winjo kanyo dola wacho ni ero lwar mogo ero dok piny die chenro mag mauta bende ero dok piny wacho ni ngima ridore kendo dhi bedo kumoro makare ahinya kama nitie twak mare inga kama ibete ma bende e paro ma debedi kuom jogo ma itelo negi kata mbalariany mano kama untiere kaka jo UASU mbalariany ma Nairobi kata ne japiny bende mano bet piny ka winjo ka jatend piny Kenya loso gima Wycliffe Nyafwanga bende wacho ka bende omenda nitiere ofuko mar japiny kose nitie mana ofuko jotelo mamoko
Gima nyalo koni jotich ok mor. Jotich ok mor nikech mokwongo pesa ming'ado jotich, ming'ado osara monego bed ni tero ne joka NHIF, monego bed ni tero ka NSSF, monego bed ni tero ka KRA, monego bed ni tero ka pension. Iyudo ka institutions nigi gope mang'eny. Pesa ni ting'ade to kidhi ka NHIF to ipenji ni indi ni koni ni in gi gowi. Kidhi ka jo KRA to ging'isi ni in gi gowi. Ineno. Ku pesa ediere kae pesa ni ok chop kuchocho. To pesa matin madong' e lwet jatich ok en pesa manyalo sustain. Kata king'iso ni mafuta dok chien, ni bet gik moko dok chien, but kidhi e ground to pesa mar mogo ok en siling 100 kaka nyowa winje nyoro. Okay? Kati kidhi e ground to is a very different matter. So apani nyaka kaw dwach jotich motegno. And sometimes man kaka joma nie mbalariany wan gi shida mang'eny nikech iyudo ka samoro kitimo gimiluongo ni job evaluation ti ipimi gi ng'ama tiyo e sirkal. Ng'ama tiyo e sirkal donjo e ofis saa 2 to koromo saa 11 to loro ofis odhi. An kawuok e ofis tating'o papers adhi akete gacha pod adhi tiyo oda tatiyo nyaka ang' samoro saa 7 koka nindo. Kendo ka chiew ni to ng'wech duoka mana kacha kech pok atieko tija. To ng'atni iwacho ni un rom kode in terms of productivity. Ng'ama tiyo balariany en ng'ama tiyo 24/7. Research itimo ma samoro ka kiwuotho mana e barabara kata idhi mana barasa kama ji budhe tin pod itimo mana research. To seche ng'ato to nindo. To job evaluation nyaka tim ina mana mawacho ni kaka ne Charles owacho segment mag jotich opogore. Gima lawyer timo opogore gi gima daktari timo, opogore gi gima lecturer timo, opogore gi gima japuonj primary timo, opogore gi gima civil servant modonji matiyo jogo house timo. So segments opogore onego gibed evaluated on merit kati chulo gi kaluwore gi tich. Ndalo machon professor ne chamo pesa mang'eny moingo minister. Sani koro minister Kenya kanyalo chulo professor dek. Kech pesa mshahara mar professor full professor en gimoro 200,000. Ineno. To mshahara mar minister is about 1 million. Kiwe malang maokogo. Ngani chula professor ni adek Kenya kata mana 4. Ineno. Mano is an abuse mar jotich. So gima wanyalo wacho ni ngima mar jotich obedo improve nekech dola koro uginene. It's a zero conclusion. It's political statement. It's the reality on the ground, and SRC is not even helping. In fact, one taka jombalare ngoparo ni SRC and union mar government. Because kudi CBA to SRC wacho ni declare zero ginene. You negotiate everything else, lakini pesa onge chamuru manaka kusebet ku chamo cha. Kajo siasa gone gisibo ni wagolie tich. Wamedun didek. Kamano daktari, wachomo kama dhi tieko pachi mogik e weche mag ng'anyo mag lakteche. Winjo gima jatend Kenya nowacho omenda pod onge, ok wadhi nyime kod twak moro amora gi sirkal. Adong' gi thuolo mar dakika 4 mar wadwa pogo duto ka mondo wayud wach mogik bende ka ng'itieko. Omenda nitie Kenya ka. Onge sirkal manyalo wacho ni onge omenda. Problem wa gin misplaced priorities. Kech ka ji riembo mtokni madongo, Lexus kia ng'owa madongo, kendo waneno giriemba wang'o to waneno kama. Ineno. To udi migero Nairobi ka king'iya kiwuotho kata Pangani ka high rise building pesa go akanye. Pesa nitie Kenya ka. Sirkal obed gi jotich piny mondo mi jotich priority, gilos gi daktache nigi right kise sign CBA mindanye lweti. You can't run away from it. Yes, mano in lweti koro nyaki chul CBA no. And any other CBA ma unions nitiere godo kata mana balariany wa University of Nairobi ka wayuare gi wach CBA ka nikech ng'ato ok dwani mondo timane mondo discuss CBA mondo wach ni orum jodhi mbele to other things magi gin rights mag jotich. Kamano. Erokamano daktari. Wycliffe Nyafwanga boda dakika achiel. Wach mar wi ng'anyo mag lakteche kaluwore gi jatend piny Kenya wacho ni magi benya bedo statement mag jasiasa ma bende en jatend piny Kenya William Ruto. I think weche mag ng'anyo mag laktere en a simple thing. Sirkal obed gi laktere piny to gimiwa solution. Kech ok adwa dhi ni wacho ni CBA ni is impractical, sirkal wacho ni practical, daktari osawacho ni kiseketo lweti, tiseketo lweti. Where are we headed?
Ng'ato wacho ni CBA ni pesa mar intern ng'eny ahinya. Okay, anyalo yie kode to ni sign nang'o. Ok ni gini makoro kelo confusion. Koro wana ka jopiny nikech shida ma wan go midhiero mar oula. Dakteche obed gi sirikal to miwa solution. President wa America wacho ni the buck stops here. President obed gi dakteche piny omiwa solution. Erokamano. Wakili Charles Midenga kama ntiere karka kawuono odiochieng' mar 50 are ng'anyo ne chakre ochopo kama onego bed ni orumo sirkal olos kod lakteche koso wabeda gi rito mana kaka giselere mokwongo kacha in ka warom dire kama chalna wach mare mogik. Weche mag ng'anyo mag dakteche ker nokotimo maber nyoro onego bed nochiwo direction kaka wuon piny. Weche gi ok nyal dhi ga goko ni an right ng'ane en right. Onego bed ni ng'iyo to maslahi mar jopiny chalo nade. To mar ariyo nawacho kata mokalo manantie ka ni gima ne makosa manotimo matek kabisa en 2010 ni nwakawo weche mag health watere counties. Jo counties ok nyal manage weche mag health. Kata king'iyo mana kes county en segment gimoro achiel ka mwaluongo ni osara kende. Kata gimwaluongo ni progressive development mar daktari ni ada sponsor daktari achiel odhi otim masters. Jo county ok nyal. Winjo. Ni kora dwaro goli from a general practitioner. Kora da oketi ni ina gynecologist kata oncologist. Oge county manyalo time kamina wuoye kodi ni. Magi maber en gima onego bed ni wang'iyore ni ere koko nyalo timo referendum mondo fourth schedule mar katiba wagol weche mag health te kendo nawacho ni what if ni watimo mistake ni wakawo skunde ni botere counties ni koro jo counties chulo jopuonj ma primary secondary osara a big mistake and we saw it why kesi no ka gima gitimo because one gin referral hospitals national referral hospitals to tiere kamalo do manitie piny level 4 or even level 5 nothing magitimo kada mana those promotions there's nothing to mago to long term to sani oningo bed ni wang'iyo ni to jogi nyalo dok kany okay ni who is right or who is wrong it is about welfare mar jopiny matho kesani olor osiptende mondo dhano doge tich mondo gini kik timre kendo kes karama ko timore next time be the same thing madhi timore. Erokamano ahinya. Adoma Alphonse wacho ni weche mag meto mag osara dhiera nikech lakteche nyaka sani pod ywago ndiko e tich interns kod keto e tim winjruok mane gibedo godo higa mar 2017. Ang'o mamono sirkal loso wach mar lakteche mondi koso osara mimedo ni igeto godo medruok e atamalo mar usuru. Penjo mangima mantiere kar kae thuolo mong'adowa sa oseromo dakika 30 tok sa ariyo mar okinyi. Erokamano wakili Charles Midenga, Wycliffe Nyafonga kaachiel kod daktari Fred Ato kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono kendo puonjo jopiny gik mopogore opogore. Wabiro time kendo odiochieng' machielo ka oluongo ubi e studio kendo wabedo kod twak machalo kod mae. Nyakoro Moge Jwang' in bende biro thuolo bedo kodwa nwachak chenro nyaka sani makoro watieke. Erokamano ahinya. Mane makelo e giko. An nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyakwar mokeo nyaka Chisango jo Kisumu gi jo nyaka Chisango oula omonju wamedo lemonu ubede akicha rao kik monju kik udhu monj rao ubede akicha ka untiere kuonde mamalo uchope e yo makare. Oriti masani Nyasaye mondo ritu chenro mabiro idhi tako nyawado Joyce Duor ka otaye chenro mar mbaka romo ka unalose weche mag tiyo makare koso marach mag NG-CDF. Welo dhi bedo e studio ka Honorable John Olagaluoch kaachiel koda ka Honorable Peter Orero. Sadik nyaka Sabich kik idhi mabor. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV.
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoyi kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode mar